Nyakorongo jonka moro mintiere oyawre ichio nade. Kata kamano bura Nairobi ka wachio maber kawuono chien tarik 21 dwe mokwongo higa mar 2026. Chenro mar piny chako sani kaka pile chenro rumo saa 5 mar onyango gi kidieny mano mar mbaka oromo. Ibedo kodwa pile ka pile nyinga Sharon Ngao. Oyawre Nyakoramogi Ajuang kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono en tich adek majaber mar chieng' tarik 21 dwe mar 1 higa mar 2026 machiegni e chenro mar piny. Bed kodwa nyaka giko nyinga Joyce Odur. Nyakoramogi Ajuang oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono e chenro ma kawuono ka nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka Nyakoramogi nyaka sangwe ne gino mar ni Nyasaye otayi kendo ng'wono mare umi kichako odiochieng'ni ma kawuono. Sharon Joyce. Sharon ayawre. Oyawre Joyce. Achiew maber. Samo wacho oyawre duol moro biro na kia kuseromo gi nyathino e mbui. Oyawre uru duto. Udi nadi. Mane mbui mane TikTok? En Facebook. Okay. Gi mama ne undungo ne Gloria. Wino ka gine pinje maoko. Mama gi me jaluo. Koro nyithindo gi te ipuonjo dholuo. Iwinjo ka giwacho kacha udi nadi. Kawuono chieng' tich ang'wen. Kawuono chieng' tich adek nyaka miwa update pile ka pile. Nyaka nyathi ki matin. To kisetangonwa kandano. Bang' ma nyaka itangonwa kandano. En tim maber ahinya kendo poch gi pak ne joma mine. Kuom puonjo nyithindo dhou. Miyo wacho ni kobedo kuyu joma miyo ema ntiere kar kacha ma puonjo nyithindo dho mama. Bende ka ntiere joma chuo watemura tema. Wacho ni udhi nadi. Abotemo. Wacho ni en gimoro makare. Amora ahinya. Wacho ni kare dholuo ni be nitie jok moko ma omake e chunygi mako wacho ni adhi dala to kadhi wacho dholuo. Adhi wacho yo machal nade. Wanto amor mane gimoketo e boma ka. Gima moko bende mantiere waroko machiegni chenro ma kawuono ka. Maru piny machako kawuono kod weche manyien. Bang' ma Nyakoramogi Ajuang habro bedo kami weche manyien. Nonro mar gazet Cleophas ibago ne yango chakre sapagaro gi. Nitiere penjo mathoth ahinya mantiere mokwako speaker mar od bura ma pacho kae. Ma bende tude o kata tude machiegni mana penjo mathoth ma pon ntiere kotenore kod tho. Ma bende goluongo ka ni gino mano nego jadwara machon ma Lugari mano Cyrus Jirongo. Iwacho ni penjo mantiere kar ka thoth ahinya. Iwacho ni ere kaka Jirongo noyudore ka ntiere e gache ka ntiere Naivasha. Mano mi pek gazet ma The Standard. Kin penjo mamoko ma pon ntiere kar kae to bende penjo ka ni Jirongo ne riembore kende koso ng'ama ne riembe. Mano penjo mantiere ka. Machielo bende iwacho ni ero airbag mantiere ga Jirongo en ang'o momiyo nok gi launch kata ka nok gi deploy bang' masira. Ni wacho ni achiel kuom geche Sharon kan tiere Joyce gik mantiere kar kae kiwacho ni geche ma onego bed ni rito ng'ama nie igi iluongo ni geche mag Jerman. Iwacho ni obero design to protect ng'ama riembe gi kod jok moidhe. Kata kedo masira matin kama onego deploy airbag no kama intiere. Moko nyabedo ntiere bathe, moko ntiere mbele. Ang'o mano timore mo Mercedes ni mano mara Jirongo noko deploy airbag mondo mi orit kata matin inyruok kik bed mathoth ahinya ne ng'ano manitiere iye. Penjo mathoth ahinya mantiere. Gini ma bende otielo mokwongo moneno gari no mano ma olos Jerman. Nitie gavana ma Nyeri mokwongo ma bende ne odhi e masira ma kamano. Machal gi mano bende mano mar ndara. E gazet mar The Standard bende nitiere weche mopogore kae kiwacho ni ero nitie midekre matimore counties odenyo. To ken denyo ni kia ni chiemo onge omenda koro tin. Iwacho ni kama omenda tin ka nitie chenro mopogore mabedo kaka leo. Jatend migawo mar omenda osebedo ka wacho ga ni golo pesa. Mano wacho ni osechako golo gi kinde madwarore. En ang'o miyo counties mamoko bende pod ywak ni pok oyudo pesa gi. Ahinya moko madhi bedo kae ka duoko chien weche gi mokwongo nitie mag thieth nobedo devolved. Tiende nang'o kama gintiere kar kae. Nitie machielo bende momi pek kar kae wacho ni Turkana kod Mandera nitiere lowest turnout. Mano mag jo grade 10. Nyoro ni warango kae jok mantie grade mar 10 e sikunde mamoko ma bende pok odonjo. Skul moro nitiere gi ji 6. En skul mane C4. Tiende nang'o kama gintiere. To macha C4 macha ne yudore Kaluo. Mano waloso odiochieng' manyoro ka waneno gi kar kae. Ministry mar Education kata migawo ni mar somo yango ni nitiere gik mathoth ahinya matimore. Ta ahinya 100% transition ni bende en gimoro ma dhi chopo e yo makare. Nitie weche mag Shakahola bende ang'wed thuolo mag rango gi kar kae kachiel koda ka weche mag SHA
nitie mar okil moro bende maduong' pachoka wacho ni Ahmed Nasir chako dok mano mar rango iwacho ni kako osebedo koseyo joyal buche mago mag Supreme Court wacho ni Ahmed Nasir backs down in fight with Supreme Court judges. Ang'o moneno mantiere karka ang'o gi kachiel kod Boniface Otieno ka warango gazeto kiny makono kapok wadonje twak mokwongo kawuono modhi rango winjruok mano kolo winjruok managoa ka Joyce Bedo Nyakorom Gejong twak makamano bro bedo kachakore saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi. Par ni winjruok mar AGOA en winjruok ma bende piny Amerka oketo kod pinje mopogore opogore mago mag Afrika maneno ni gibedo kod thuolo mano mar timo ohala e yo makare kod pinyno mar Amerka agino miluongo kanyo kod dhoge ni duty free. Kata kamano ma onyiso nang'o ahinya to gie sani makoro thuolo mar winjruok makamano omedi kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Par ni riwruok mano mar AGOA kata winjruok mar AGOA nochakore kanye higa mar 2000. Winjruok makamano sani koro komede mano nyiso nang'o to biro bedo kokonyo nade johala manitiere pachoka ahinya to mago magolo mwandu e pachoka katere pinje maoko kata pinyno mar Amerka. Biro bedo kae kod jolony mar mondo mi ging'iswane ni to winjruok makamano e kinde mokalo chien osekonyo nade to gi sani odhi medo konyo e yo machalo nade. Bang' mano kawuono chieng' tich adek ibiro bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta kama bang'e e chenro mar mbakoromo Cleophas biro bedo kachako kod chal mar fombo kaeto Sharon biro bedo katayo twak mar okiny makawuono Nyakorom Gajuanga wang'ini wantiere higa manyien higa mar 2026 chal mar ochumi geno mar kaka japiny e higani en mane omiyo dhi bedo kod jolony weche mag ochumi Nyakorom Gajuang bura Nairobi ka kanyakla kod kaunti ma Migori kod tudri kodwa mar mondo minyiswa geno mari kaka japiny mano kotende kod chal mano mar ochumi kuon bende ng'wenyre pesa bende nitiere ufuko. Aya, hiyoronwa ute lai mago timachok karadi ka uchiel nono mbui mago ganda bendi yudo chenro makamacho kachiel yudwa live mbui mar Facebook wantiere YouTube Citizen Digital kanyakla kod mbui mar X ano wuona iyuda e mbui mara antiere fan page mara yuda mbui mar Facebook gi nying mar Sharon Ong'aw. Nyakorom Gejong tudri kod e Facebook page mara biro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X biro yuda @JoyceOduor_ TikTok kachiel kod Instagram bende nyalo yuda achiel kachiel nyinga Joyce Oduor. Mbui mag tudruok duto yuda gi nying mar Cleophas Oluoch choro kini machiegni nikech ma en ropiny mokwongo hoyo ithundo ich manyien oburu emoromo gi kanye makaw gino yiego ura yieya kendo ng'igo ura ng'iya kik miu chandruok kata chunygo dikti beduru kaka jodala kendo wuo kendo los mag gin kaka familia gibed piny mondo gilosi ging'e ni to direction mane maybe count niko airport, niko Katito, afiki, niko Ahero, 5 minutes. Sasa ni hivyo tu na afiki, dakika kidogo anafungua simu, dakika kidogo anafunga. I'm going to the office with the contact person to the office and then I will hand over to further authorities for further investigation. Tunasikitika sana vile wanatufanyia kwa sababu shule ni hapa, makazi yetu ni hapa, tunaishi hapa, watoto wanasomea hapa, wakitubomolea wanataka aje. If there is need for any feeder roads, it must be signed off by the county government. And we will agree with the people. It is easy to sit with the people. Nyakorom Gajuang dakika na par tok sa pagare mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'aw. Kwachako ni pogruok mar siasa masani nene kind familia mar Joka Jaramogi kaluwore gi tungni kod pogruok mar siasa masani osebedo kanenore kakoro gikoyo familiano mondo obed piny mar mondo miolos wache kindgi matimore kinde mamoko kuom oganda mayae familiano oramo ni onge pogruok moro amora e kindgi kendo weche madhi mbele go gin mana siasa. Lidio Keyo gi ler mathoth. En gino manenore ka pogruok ma osemienje kind familia mar Joka Jaramogi. Pogruok mabiro mana matin ne ndalo 100 bang' nindo mar mane en ogai Raila Odinga. Pau siasa to ahinya duond bura mar ODM pogruok mar weche oseneno. Mokwongo ne en kinde nyasi mag dhialo higni 20 mag duond bura mar ODM manobag Mombasa.
kendo koro e pogruok manyocha oneno Jumapil kanyocha Winnie Odinga obagorome Kibra kendo ochwalo weche manyiso ni pogruok nitie. Romono nyocha obago e kinde manyocha Dr. Oburu Oginga dhi nyime gi romo mar ODM e kaunti ma Kakamega. Wacha tuende NDC na kwenye NDC mambo itakuwa noma. Oburu bende nyocha kosewacho ni onge ng'ata ma igeto riembi e duond burano. Jopiny ogolo pachgi e pogruok mamienjono to ahinya to bedo ni owuok e familia mar Jaramogi. Ang'o ma mono Winnie mondo mi Oburu luor? Ochopo saa kendo koro wasieme odog piny kaka nyathi. To sana ne mama. Wakwayo mama Ida. Bed piny gi Winnie. Ondike kata jo Galatia Beach, nyithindo gi jonyuolgi. Mondik ni un nyithindo nyaku luor jonyuolu. Winnie, ang'eno luor gi ji mopogore opogore. Kik gi push to the wall. Ma en anyuola ni, ma en rembi. No wachnwa ni Kong'ondo were nyaka dhi nyime. Kong'ondo were nyaka dhi nyime. Kong'ondo dhi nyime koso ko dhi nyime. Omiyo Karaila be. Kik wiwa wil gi Karaila. Gigi en 50-50. An onge kuma Winnie achaego nikech Winnie yudo lipol kuom jotelo mag party koriere to gimoro amora biro bedo maber. Kwayo mar moko kuom jopiny en lalruok e kind familia mar Jaramogi mondo mi thegi pogruok ma dibed ni nitie bang' tho mar Raila Odinga. Gir ot iloso ki ot. Wakwayo ni Jokodinga joka Raila oluor Joko Oburu bende oluor joka Raila. Giluonge Honorable Winnie mondo giket piny giwuogo mondo giwinji ni to Winnie dwaro ang'o. Maendi en ratiro mare kaka nyathi pacho nyaka winji duonde. Aneno ni Winnie onego dog chien mondo obed gi Oburu piny, gibed piny kaka jodala. To giwinji nikech gini koro idhi ne ni koro ilare Jokodinga matimore nade ema laren mar joka ng'ato. Wakwayo josiasa magwa man gi lek mar dwaro president kata madwaro governor kata madwaro wajumbe e sama Raila Odinga koro tho wewani waweuru thuo the family mar Odinga gidwaro kingpin. Te wadwa kwayo Winnie Odinga ni pod otin obeda mos to gin kaka familia gibed piny mondo gilosi ging'eni to direction mane mi bikaw nikech sama gigore iwacho ni owete ariyo kabao to jalibamba ema kaw mwandugi. Ewi pogruok no masani yudo tiende nyaka duond buch ODM jopiny ni kod paro mane. Mae dechwo mwating'o go en kikapu maka idhi yiero. Twating'o watero go kwan kaka jo ODM wadhi ge mesa. Wanye wasenang'oremo kaka jo bunge la wananchi mar broad based government. An broad based government koro kawuoke. Ka biro tho kaka Raila tho e broad based government e kaka biro tho e broad based government. Ki Raila miluongo ni ODM kosetho Oburu emoromo gi kanye makaw gino. Yiego ura yieya kendo ng'igo ura ng'iya. Kik mi uchandruok kata chunygo dikti. An sani higni 18 nyaka ne chwora nege ndara ne wach patini. 207 lisasi nomako manotho. Nyaka sani asurvive athagra gi nyithinda kenda. En ng'ama oikore madwa luwo ng'ato mondo dhi e ndara. Akwayo gi muolo. Wane pati kanga magolo waonge. Bok waikore mondo pati obarre. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Anyuola mar Kawuor makama Masakwa Kowak okwayo orwak e weche maliekore ni tungni nitiere kinde joka Jaramogi. Gimero ni gin kod okenge mag tudruok kadiponi nitiere wach manyalo bedo ni ok dhi kare e familiano. Iwinjo ka gik moko nitie mbui mang'eny ma wachre ni ni ng'eni daktari party leader gwere gi nyare. Mano gima onge dala kae manyalo nyisu maler ahinya kaka wuod Jaramogi. An gima ng'eni Jaramogi ka nowewa gi hera kendo Raila ka nokawo gino kuom Jaramogi embe nyowewa gi hera. To adwa nyiso maber kawuono ni Raila kama oywe nyocho ohero wadgi madaktari kabisa kendo ne gichalo rudi makaka daktari wacho cha. Ma okapar ni doher ni gima chalo maji wicho wacho mang'eny ni debed ni gima timre adiere piny ka. Ng'at miluongo ni Jakawuor, ibed mama, ibed nyako, ibed wuoyi, iduogi e dalaka mondo wapor wach weche mwawinjo oko ka jolendo gilando kata wachonwa buogowa be kuma giaye gi kuma gidhiye buogowa wan wakia. Wakwayo nyiroche nyithiwa manoko kucha. Wakwayo nyikwa Jaramogi
nyithi Jaramogi, ng'ata manoko kucha. Ni dhoka Jaramogi kaeri koro wayawo rangaye maduong' moingo kaka noyawe. Ni ka nitie gimoro miparo ni chando chunyi, nyaroche duga dalaka. Jakaguru duga dalaka. Mondo wawache dalaka ka waloro rangach kata wayawo rangach. Nyakorongo jong moko kuom jolony mawuok e Uganda Luo ojiwo duond bura mar ODM mondo tiek gwandruok masani okwako duond burano kaka yo maber mar bedo gi duol maduong' e kinde twak margi kod UDA motelo ni yiero maduong' mar higa mar 2027. Ka gitwak kod jofwamb weche bura Nairobi, jolony go wacho ni ka ODM odhi e twak mar loso riwruok mar siasa kod UDA ka gipogore, okang' makamano dhi duoko piny teko margi e mesa mar pogo telo kendo miyo UDA mbi. E komachielo, gijiwo komiti mochung' ne keto e tim weche 10 madito mano kete kogne kindogai machon mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto mondo tiek chenro mar keto e tim wechego kaka yo mar kelo lokruok e pacho kae kaachiel gi miyo luor ne Raila Odinga. To gima duong' en ni siasa ma Kenya onge odiochieng' moro amora ma duond bura achiel biro loso sirikal. Nyaka wariwre. To ka koro wadhi riwore, to wariwore ka wan wategno. E odwa mar ODM ka nyaka wategno. Waweuru dhau, wariwre, wabed kanyakla mondo ka koro wadhi go mbaka gi joma moko. Wadhi sero joma moko. To wasero ka wategno kwariwore. To yo miyiero go jatelo maber en idhi kacha mondo igo ombulu mondo iyier jatelo miwinjo ka sera mage lingana gi gik migombo ni mondo timne oganda. Omiyo akwayo jowa duto ni mondo wakauru kipande kendo mondo wa register kaka jogo mag ombulu nikech wadong' mana gi ndalo matis to kendo gini bolor. Ei broad base ka nitiere 10 point agenda. 10 point agenda ka nyaka wane ni gibedo fulfill. Wakwayo committee manitiere manoket mane oversight 10 point agenda ka mondo mi gi make sure ni oganda te obedo included in the participation mar 10 points agenda gi implementation ma gibed ka ginyiso jopiny ni nyaka gi sani e 10 point agenda ka kae kumwa chope jopiny bro bedo gi fuong'ruok, jopiny bro bedo gi ng'eyo. Kopogore gi mano, kwan mar jogo mowito ngimagi e masira mar apaya manotimore Kikopey nyocha chieng' wuok tich ochopo ji 8 bang' ng'at achiel wito ngimane e kar thieth ma Nakuru. Anyuola adek mar joma nyowito ngimagi e masirano nyaka sani pok oyango jogi ma bende ne giwito e masirano mano ma Kikopey. Cynthia Nyango ni kod ler mathoth. Lit kod kuyo okwako kar kano ringre ma Gilgil e kaunti ma Nakuru kinde machuok bang' chenro mar yango ringre ji 7 manowito ngimagi e masira mar apaya manyotimore kar dak ma Kikopey odhiambo mar chieng' wuok tich. An Gatika gi anyuola mare en achiel kuom anyuola ma ochopo ka kendo jaode Samuel Kariuki mane en jariembo mar nyamburko ma oting'o jowuoth en achiel kuom joma owito ngimagi e masira ma okawuoro ma wuon yawuote 2. Ongea asubuhi na yeye nilipofika kazini juu nilikuwa nimempigia na simu sikumpata, so akaniuliza nilikuwa nasema aje. Nikamwambia ni mtoto mdogo alikuwa anataka kuongea na yeye. I don't even have words to say. I'm in great shock. Nimekuwa shocked kutoka jana. Nimekuwa shocked sana because nikaingia Facebook nikaangalia venye hiyo accident ilikuwa and everything was crashed. It was so painful. Anyuola machielo mar James Karanja majahiga 18 bende oyango ringre mar watgi e kar kano ringre ma St Mary's. Nalikuwa kwangu karibu kama siku 2-3, alafu alikuwa anataka kurudi nyumbani Kikopey. Na sindikishwa na kijana yangu na akapelekwa hapo barabara achukua gari alekee Kikopey. Lakini kufika Kikopey hakufika, alikuwa na gari ya 3N ndio alipanda gari. Kufika Kikopey ndio walipata ajali. James Karanja ne en japuonjre ma jaklas 11 kendo tho mare we anyuola mare kod rem mapek. Nikauliza yule alikuwa anapiga simu, naye akatueleza ni yeye, naye nikamwambia nataka kuona mwili. Nikapelekwa mpaka bahari yako na nikaona mwili na nikaona ni kijana yangu na alikuwa naishi hapa Kikopey wakiwa na mama yake.
Masira ma Kikopey okelo lal mar ngima ng'ato achiel machielo kendo jakanyo e lo osiptal maduong' ma Nakuru Laktar James Waweru owacho ni dichuo achiel owito ngimane e kinde ma oyudo thieth e kar thiethno. Moko kuom jogo mowito ngimagi gin jolweny 2 ka ji mamoko 4 dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma St. Mary's. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Nyakorom Gajongo bilora koregi jodak ma Mukuru kwa Njenga kaluwore gi ywaruok ewi daro joma wachore ni odak machiegni gi kama owinjore yare apaya matudo gwenge ma Mukuru gi paw ndeke ma JKIA kod gwenge mag industrial area. Chal makamano oywayo gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja mowacho ni tend kaunti ma Nairobi onge nonro moro amora ewi chenro makamano ka osingo mar neno ni jogo miyudo lala ochula. Ne en rakruok e kind obila kod jodak ma Mukuru kwa Njenga boma ma Nairobi. Muoch mar lisasi, yo malungo wang' ma opong'o lwasi kod ng'wech marachom kanye e kaka nochalo. Magi duto kaluwore gi ywaruok ewi lowo mawachore ni owinjore time yiero mar apaya motisi ni Catherine Dereba. Apaya matudo Mukuru kwa Njenga gi gwenge mamoko kaka industrial area kod paw ndeke ma JKIA. Ute kod kuonde ohala bende omuki. Chal ma jodak makanyo ywago ka giwacho ni oweyogi kod chuny mapek man yok ging'eyo kanyo ma ginyalo chomo. Tunasikitika sana vile wanatufanyia kwa sababu shule ni hapa, makazi yetu ni hapa, tunaishi hapa, watoto wanasomea hapa, wakitubomolea wanataka aje. Lazima wanataka tusosai watoto wako manyumbani, kazi wametuharibia. Muko mar ute gwengego noywayo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ma okwedo tim mar obila bayo iro malungo wang' ne oganda kaka yor keyogi. If you're seeing what's happening, people have been, attacked. It is not right. These are bullets, It's not right. So we want to de-escalate the situation. If there is need for any feeder roads, it must be signed off by the county government. And we will agree with the people. It is easy to sit with the people. Like all these roads you're seeing down here, we've done them. But we do them by speaking to the people, not by using force. All these officers, you'd think there's a terrorist activity here. These are Kenyans. These are innocent people. Now somebody has no home to go to. Sakaja Mauten kod jaod bura ma Embakasi South Julius Mawadhe kachiel kod MCA ma Mukuru kwa Njenga owacho ni poko yangore ni en jal mane machano yaro apayano wirani tend kaunti ma Nairobi kod duol mochung'ne kungo apeini kura onge kod ote moramora ewi chenro no. I've spoken to the DG of Kura. He says he is not part of that. So as an institution, the county government has not cleared any plan. And these people have been living in this distress for too many years. Hatujui ni nani ametoa amri. Hapa kuna DCC na DO na hospitali ndio wanaongoza hii hafla. Makosa swali langu ni nani ametoa hiyo amri, because governor hajatoa, Kura hawajatoa, Ken hawajatoa, ofisi ya president, interior ministry hawajatoa. Nani ametoa amri watu waje kuuawa? Wanapigwa na live bullets. Ndizo hizi. Wanapigwa na live bullets. Si ni makosa jameni. Dwach jodak makanyo maduong' koro en mondo jatend piny William Ruto odonjre mar konyo tieko ywaruok ewi lowo makanyo. Tend kaunti ma Nairobi korka korgi osingo maneno ni jogo mayudo lal ochul. Kama hii ujumbe inaweza fikia rais kwamba aende asuluhishe mgogoro ambayo iko Mukuru kwa Njenga. Juzi wamebomoa juzi Riara. Hatuoni mabadiliko inaendelea kule. And we keep saying our first class country can't have a second class citizen. And so we have made sure this stops completely and that those affected are compensated. We are taking the list of those who will need some compensation. But no agency, and this must be very clear, because we're in a devolved state, no agency can purport to do work that belongs to the county without sign-off from the county government. Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto wacho ni serikal geto maromo siling bilion 120 kowuok kuom uso bath pok mare e kambi mano mar Kenya Pipeline. Ruto yango ni yuto makamano idhi tigo do e jiwo dongruok e pachoka kendo ok dhi tigo e chulo gope mag hola. Serikal geto uso atamalo 65 mar pok mare ka Kenya Pipeline kendo jatend piny rango mano kako kang mar chalo lek mar Kenya e chope rang'iny mar pinje mosedongore. Not a single coin of that money will go into paying debts or paying salaries or recurrent expenditure.
is going to be dedicated to the development of the infrastructure that is going to lift our country to the next level. Jod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro okone kamiti mano marod bura marango weche omenda ni Kenya nyalo wito siling bilion 150 kapo ni sirikal odhi nyime kod uso pok mare e kambi mar Safaricom ne kambi tudruok mar Vodafone. Nyoro kata kamano oyudore orindi maliet e wi tudo duol matayo yore tudruok e pachoka Communication Authority ni ne ochiwo lesen kod nengo mapiny mane okelo lal mar siling bilion 100. Walter Nyambaga miwa mathoth. Nyim komiti od bura marango weche mag omenda weche obedo matek to e kinde lalruok mar komiti od bura kod jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro ka ema Nyoro okone komiti no ni sirikal ka odhi nyime kod uso mar kambi mar Safaricom ne kambi tudruok mar Vodafone nengo mar shillings 34 kuom sea makelo bilion 240 to Kenya dhi wito bilion 150. Kenya is losing over 100 billion Kenya shillings on quotation precedent alone. And the Communications Authority is the bigger conveyor of these quotations precedent. Nyoro mane penjo de nyim komiti othung mondo oler e kaka oneno ni mondo uso no oringi. Nyoro okone ka sirikal ochungo chenro no kendo chiwo thuolo mar dweche 2 ne jochumbu mag pinje to Kenya dhi yudo bei mar ohala maingo bilion 150. We've raised the issue of competition and Kenyans have been seeing. Now beyond the issue of competition, please let us know your justification for saying that Kenya going beyond the price in the market of 28-29 to 34 still is an undervaluation. And if so, still in your view, give us what would be the right valuation. We will just cut corners, take government assets for free, and purport to be the only buyers in the market. Who said there is the only buyer? Wilal mar bilion 100, jadbura no otudo duol matayo yore mag tudruok pachoka CAK, nene ochiwo lesen mag tudruok ne kambi mar Safaricom, e bei monywandore kendo man piny. We are losing 40 billion Kenya shillings, one license, on a discount, given how? Given only by the management of CA. They actually gave this authorization before the board met. Can you tell us about this shareholding, the dividends of the current fiscal year of Safaricom, how it will go? Because how can I lose all the milk of my cow, which I've worked for it for the whole year? Mageti morekari uruok mokelo jotije sirikal to kod ji giwegi. Oko ni nyaka rang malongo ratij jotije Safaricom kuponi Vodacom onyewe. And as COTU we maintain that workers must consistently be engaged in such kind of reforms as indeed has been. Mageti mone kinde ma gavana mar Badwegi maduong' pachoka the Central Bank of Kenya okone komiti no ni ka pesa no donje agulu to ibiro chomgo dongruok ma onge mindni koyala. Kama Othuge olero ne komiti no ni kendo bende gibiro loso lwasi makare ne joket mwandu machopo pachoka ka maino mare bende dhi menyo weche mag fungo choko mag osuru. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Midhiero podo kwa komoko kuom jopuonjre mamanyo thuolo mag donje grade mar 10 kaluwore gi pek mar yudo omenda. Tinende e kaunti ma Kisumu, jopuonjre 15 ne yudore kama tek bang' ka jago moro manyocho wuondogi ni chunye ler kendo dhi siro sombgi e skul kaito bang'e olal miero. To kaka Ali Abich lero, kaunti ma Homa Bay pod nitiere kod ma ok tin ne atamalo 37 mar jopuonjre mapok odonje skul. Ko jopuonjre grade 10 skul ne Masina Secondary mano luongi ne ochakore wuok tich juma mokalo kendo sirikal kokalo migawo mar somo ne ochore nyime nyaka tich adek mar juma ni. Kata kamano atamalo maduong' mag jopuonjre to nyaka sani pod okwamo pacho nikech onge mar school fees. E kaunti ma Homa Bay atamalo 37 mag jopuonjre monego donjo grade 10 pod okwamo pacho ka komishona ma Homa Bay Ronald Muiwawi wacho ne giluonda jopuonjre ma kamago ka gitiyo gi jopuonj madongo e skunde mane gisome chendo We have about 24,611 learners who have transited to grade 10. And that makes, if we look at the provincial statistics and percentage, that comes up to 62.43%.
Actually, 37.57, that's a big percentage. 37 is a big percentage. And we are calling upon our main stakeholders we work together so that we can pull on these numbers. Miwawi ne okoni nonro magisetimo yango ne kwan jopuonjre mathoth mapod okwamo pacho okwamo kalure gi nok mar school fees kendo fees mare osedo ripode modhuro kuom jonyuol makwayo kony mondo oter nyithindgi e skunde mopogore. Ne okoni e kinde ma sirikal kod migepe mamoko temo neno ni jopuonjre makamago yudo konyruok margi, to jonyuol bende nyaka bed joratiro kendo manyalo siro somb nyithindgi to tim mano mogirito mondo mi okonygi. One thing that we have observed is that we have seen parents walk into government offices, mine included, where parents are expressing their concerns that they are not able to take their children to school. We have just dispensed with the Elim scholarship, where about 185 learners have gotten the scholarship. Now we are also looking upon other agencies which have got also form of bursaries that are going to assist some of these parents. Ne owacho mago katendruok mok mar piny owacho ma ong'ere ni Voice of Peace ma osebiro ka siro somb jopuonjre mawuok e familia ma yutogi ne piny, bende jiwo jogo manyalo konyo jopuonjre ma pod okwamo pacho mondo gidonj e skunde mane oluongie. Kik iling ka Nyasaye okelo gimoro e lweti kadi ya organization machalo nade kadi ng'ama chalo nade mosekalo miyo migawo moro nyithindo lewo miere mang'eny kadi po ka Nyasaye omiye teko moro wuog oko mondo ikony nyithindo odhi osom. Akwayo jonyuol gi nyithindo manyalo bedo ni pod odong' e gwenge mag grade 9 mondo gitem matek. Wan gi well wishers manyalo konyo nyithindogo kuonde ma gintie, kata ka osebiro janyuol nyalo timo achiel ariyo adek moko to modong' to wakawo. Wamedo chung' gi jonyuol nikech Nyasaye komiyi teko moro kata Nyasaye komiya well wisher moro tiyudo ka yalo maber en ni mondo nyathi moro obede gi neno madiere monyalo timo. To e kaunti ma Kisumu, jopuonjre 15 monego donjo e grade 10 e skunde mopogore osebedo kokwamo chakre nyoro e kar dak ma Manyatta e sub kaunti ma Kisumu Central bang' ng'at mane owuondogi ni dhi siro sombgi lalnegi miru kendo ok mak simbgi. Jonyuol jopuonjrego lero ni achudhno ne okonegi mondo ginyiew matres mag jopuonjrego kaachiel gi sanduk mikete gige somo kod buge ne nyithindgi ka ne osingo nodhi nyiewo negi mwandu mamoko. Apichas mawuok e migawo mar somo e kaunti ma Kisumu ne ochopo kanyo ma oreso jopuonjrego eko kaachiel kod jonyuolgi. Ameita Kisian Mix na sina namna, bwanangu alikufa. Hata sanduku yenye niko nayo hapa na mattress niliomba tu. Tukimpigia niko airport, niko Katito, afiki, niko Ahero, 5 minutes. We have got a neighbor, and it's like this neighbor is the person who was recruiting others into this mess now. I'm going to the office with the contact person to the office, and then I will hand over to further authorities for further investigation. He will be brought to book. Alia Beach, Ramogi TV. Nyakoronga jongi report mar Alia Beach bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika hoskadho 34 tok sa 12 mar okinya makege kanyo nyawodak Cleophas Oluoch osekre gi nonro mar gazet warade chino mar mbako romo kama biro bedo ka kelo ni twak sa 3 nyaka 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ngao. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control.
Some people think love needs to be loud, planned, impressive. But sometimes love is simply choosing time together. It's barefoot mornings by the ocean, salt in the air, sunsets that don't ask you to check the time, and conversations that feel unhurried and real. This February, enjoy 4 unforgettable nights in Zanzibar from $980 per couple. A place where love feels easy, natural, and beautifully present. Because love isn't just about doing more, it's about being there. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kora temeni. Pok pogore. Keto lere wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kick by. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wa. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kick by. Nyakoromo gijuang sa osechopo kae saa 12:30 osekalo ka dakika 30 kod 8. Osedonjo 40 matok sa 12. Weche thoth mantiere kar ka madarango ni gazet okinyi ni makawuono adhi bedo kodi ka nyaka giko nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo kanya kwar mokiewo nyaka sango to antiere kae kod Boniface Otieno
boni oyawre kendo machiegni. Cleophas oyawre. Chiwo nade? Chiwo maber. Ageno ni bende chiwo maber. Chiwo makare. Kendo wanyalo mana wacho ni wamoso nyikwara moga jwang' kuonde duto ma gintie. Okinyi ma kawuono wageno ni gin kodwa e chenro ni, wabro lidho gi gazet mano moro wang'gi to ginyalo nyiewo bang'e mondo gisom. Erokamano. Kamano nyakwara moga jwang', githoth ahinya weche mantiere karka achiel kachiel, kendo ang'e maber ni ka warango gazet ma Daily Nation ma wachako karka, gazet ma The Standard ondiko karka penjo mathoth ahinya ma pod ipenjo wetangula ki ji mamoko kotenore kod tho mano mar Cyrus Jirongo. Wachako kod gazet mar Daily Nation. Gazet mar Daily Nation nyakwara moga jwang', gazet ma kawuono kae ka warange nitiere achiedh nade ma kaunti skale boni omiye peke ite mar 4 kod mano mar 5. Wach mwacho karka en ni omenda pok ochwal, pok ochiw mano mar irango kata dwe mokalo, mano higa mokalo kod dwe ni mar Januari, ka jatend migawo mar omenda wacho ni ero juma ni odhi bedo kae kitieko mano mar Disemba, kaeto chudo madhi dong' kapok otim en mano mar Januari. Kaunti sokale midhiero e wacho karka ni en omenda maromo bilion 68 mano wacho ni kacha en cash crisis makoro bende keto counties obete chongi kendo gintiere piny ahinya. Giwacho ni kae madhi rocho chenro go mokwongo mano mag somo, nitiere mag hospital kachiel koda ka mag thieth bende kone mopogore opogore. Magi wacho ni risk shutdown kakoro sani chuno gi mondo gidhi gitim ang'o, gikaw hola e bengi. Cleophas anyalo wacho ni devolution en gino maber kabisa, kendo loch sirikal kobiro e gwenge to it means ni gigo duto mane nitie central government koro duogo e kor gwenge. But county governments yudre kama tek kabisa nikech gie seche machalo kamagie giyudore ka gionge pesa ma ginyalo timogo services ma gidwaro. Iyudo ka jotich counties pok ochul misara, for example dweche 2 dweche 3 to mae ng'at man gi family, mae ng'at man gi nyithindo samoro dak e town center manyako chul rent kod gik makamago. Koro oyudo ka en gi pek kabisa. Anyalo wacho ni national government pesa moro bende gimiyo county governments seche ma giwinjore ni pesa ne bende dhi seche machalo kamagie, oro bende giremit pesa ni. Nikech ka nitie disruptions e county government to mana kaka sewacho, ng'ikruok e services mag governors bedo ka ng'eny kabisa. Kendo anyalo wacho ni jatend migawo mar omenda pacho kae John Mbadi ni in as much as assure governors ni onge crisis, nitie crisis. Emomiyo governors giwuok oko ka giyuak, ka giwacho ni services obedo crippled nikech mola shillings bilion 68 pok ochuli. Omiyo anyalo wacho ni national government nyaka koro big formula ma gidwa neno ni to gidwa miyo county government pesa yot e tijegi machalo nade, nikech situations machalo kamagi osebedo kwa neno gi chien kacha. Ma is not the first time ma governors yuak. Pile duto giyuaga ni pesa biro late, to mae koro delay mara paro 2-3 months. Alparo last financial year ok wanyal dhi mbele kamae, kendo governors gi aparo ni giyudre kama tek kabisa. Seche ma japiny odhi e county government hospital to konyal yudo kata yath, it means ni obro chune mondo dhi nyiew yadhno e private hospital ma samoro nengo ne ng'eny kabisa. Services kobedo crippled e county government, anyalo wacho ni devolution bro neno ka gima tho. Omiyo nyaka jogi work out na formula ma bro benefit both parties. Erokamano Cleo. Kamano ntiere karka cheneno wach ma governor ma Ukweni wacho, ma Nyeri wacho kod ma Kirinyaga nyakoro mo jong mana kama gintiere karka e ite ni mokwongo ang'eno miye peke ite mar 4 kod mar 5 ma Ukweni governor Mutula Kilonzo Junior bende kaloso karka wacho ni contractors bende koro bedo kod chuny moro maol ahinya mano kama gintiere kata ka gitimo tich kalure kod onge mar omenda machulgi, ka koro sani gintiere kod penalties mimiyogi kalure kod gope ma bende gikawo e wechego mago mag bank ma bende nyaka sani miyogi midhiero mopogore opogore. Kaunti ma Nyeri Mutahi Kahiga bende koro neno ka gima ntiere ng'anyo mano mag jo clinical officers ma bende biro mbele kae ka diponi ok ochulgi e kinde madwarore. Anne Waiguru gavana ma Kirinyaga bende loso karka wacho ni ero omenda gino nego bende chiwo kinde ma skunde be koro ne yawo mondo miyo rangane weche mamoko mag dongruok bende matimore sikunde magi koko timbe keto chenro gi duto bedo kamoro matek ahinya. Koro mo jwang kisome ite mar 4 kod mar 5 ibedo kod ng'eyo. Boni adan orangane ite mar 2
ite mar ariyo ka nitiere wach mar Ahmed Nasir ma en okil matuklu pacho kae kendo e sigande mantiere ite mar ariyo ni iwacho kacha ni ero back down nitiere kwayo machako orne doho nikech doho nomiye kum mar higni ariyo mar mondo mi kik odhi e nyimgi ok oyiene chopo e nyim joyal buche ma doho maduong' mogik ma pacho kae mondo ma Supreme kaluwore kod iwacho ni monj mosebedo komonjogigo e mbui kendo en lepo mosebedo kolawgo joyal buche mag Supreme Court. Koro sani gintiere gi thuolo mano mar rango kwayo manyien mano mar mondo mi gigol kum mane gimiyo Ahmed Nasir. Ahmed Nasir oneno ang'o? Okinde mage Paul Mwite kaachiel koda ka oganda mamoko mantiere ka Senior Counsel ma bende ne obedo kata e thuolo manyime mano mar loso loe kokalo e oboke ma kamano. En adier ni Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi osebedo kaseyo doho mamalo pacho kae kendo gisebedo ka giyudre kama tek kabisa ka gimoro amora decision moro amora ma gitimo to giyudo ka Ahmed Nasir chiedhogi kabisa e mbui ba nochuno mana ka gisewacho nobedo banned from appearing doho mamalo kacha kuom higni ariyo but koro ogoyo bade piny kowacho ni ooyo kizungu wacho ni en remorseful chal ka gino mane gik mosebedo kotimoga aparo ni osedok bo oluongre mkutano kende bo yudo ni en jamakosa mo wacho ni ajaketho. Yes, ajaketho ahinya. Yes, kora kwayo doho mondo mi ung'wonna. Koro mana kaka isewacho wadwa neno ni to doho bro timo nang'o nikech ere kaka Senior Counsel mong'eyo gima an anyalo wacho ni ong'eyo gima notimo. En ng'ano ma jwa luoro kabisa kendo level mose raisie robe ni oluoro tije kabisa to seche duto ma doho otimo gimoro to isiko mana ni doho timre kama Supreme Court otimre kama judge ni otimre kama aparo ni mano ok en gino maber ok ang'eyo gino ma Supreme Court judges dhi wacho nobedo represented kacha gi Senior Counsel Paul Mwite kod Fred Ngatia ka giwacho ni ooyo ogo bade piny owacho ni ong'wonne koro warito winjo gima doho bro wacho samoro nyalo ng'wonne ting'isen kik ichak itim kamano but wageno adier ni kamano timore to adiera makende en ni Senior Counsel Ahmed Nasir bende luoro doho maduong' pacho kae mana kaka judges moko ama magistrate ma practice jogo duto ma practice osebedo ka luoro bada migao mar judiciary pacho kae mano doho ma pacho kae nyakoro mo joma nosome ne ite mar ariyo kanye beda ne kod ng'eyo adano waridre piny ma ite mokwongo kae ma gi sigeni madongo momi pek nyakoro mo jwang piny kar ka nitie sigana ni ma bende kirango omiye pek ite mar abiriyo to sani mae mang'wane kae achiel kachiel mang'ido thuolo mano mar neno Turkana kachiel koda ka Mandera jo grade mar 10 tine moloyo mano ekin siku mamoko mantiere nyoro koromo saa 6 mar odiochieng' atamalo mag jogo manosero ji sikundegi romo 77 iwacho ni 100% onego bed 100% nyoro gokinyi kane wantiere kar kae oboke manor chieng' Jumapil gi migao mar arita ma pacho kae ne yango transition nen 61% sani en 77% mano gochopo nyoro ka iwacho ni jopuonjre maromo 1.1 mago mano nego bed ni donje sikunde iwacho ni kama gintiere ka nitiere moko mane okete sikul ma Turkana kende mosechopo mano kama chielo bende nitiere atamalo 95 mago mag jopuonjre mamoko bende ne wacho kata ni noyudo thuolo mar donjo e sikunde maluongi Mandera. Turkana nitie kod matin ahinya, Mandera nitiere kod mathoth ahinya kuom jopuonjre duto mosedonjo kar kae. Wacho ni en sharp contrast ahinya e gwengegi duto chal margi bende kirango ok opogore ga ahinya. Giduto gin kuonde ma oro thoro bete. Kawuono kwa loso ka gin e gwenge moko manya bedo ka kale achiedh nade mathoth ahinya kotenore kod lokruok mar kor lwasi. To nyaka sani Mandera katero atamalo 95 osedok e skul. Mano sigana moro ka manatimo odiochieng' manyocha e Ramogi TV ka nitiere moko Boni Nyanza awacho ni Migori ma jopuonjre gin 6 Narok jopuonjre gin 4 to luong nitie jomo luongo e skul no bende achiel kachiel ma chal mar wach mag jograde 10. En wach ma anyalo wacho ni tek kabisa mana kaka isewache no Turkana
nyithindo mane oluong ma join grade 10 iwacho ni kwan mar nyithindo mosedonjo ni piny kabisa. To in the contrast, jogo mantie Mandera gi Turkana ok ang'eyo ni bor machal nade, but gima wang'eyo geographically en ni giyudre same region, wanyalo wacho kamano. Iwacho ni jo Mandera jogo mosejoin kwan atamalo margi ni malo. Cleophas anyalo mana wacho ni sirikal oyudre kama tek kabisa ka gitemo roll out system manyien mar education mar somo mantie pacho kae gi seche machalo kamagi. Kiwacho adier en ni deadline nosekalo kendo nyocha aparo gitimo mana extension matin mar deadline mondo mi nyithindo jodonj school. Ka sirikal to wacho ni 100% transition, it means ni gidwaro ni nyithindo duto manyotimo grade 9 odonje grade 10. But giyudre kama tek nikech an gi nonro matin masetimo en ni jonyuol yudre kama tek kabisa nikech jogo mawuoyo, jonyuol mawuoyo go wacho na ni nyathi to kalo yes, isetemo ne kabisa, i provide gigo madwarore, imiyo nyathi guidance and counseling, iwuoyo kode, kalo botimo penj. Kendo gima mako dhoga en ni nyithindo mokalo madwaro chances makoro kwamo gi seche machalo kamagi gin nyithindo mokalo kabisa kata mane counties magwa ma Nyanza. Jonyuol yudo ka mifuko gi nok, pesa magintie gi mifuko gi nok nikech kanya timo calculation matin ta neno ni pesa matin kabisa ma ng'ato nyalo tero go nyathi e school sani grade 10 ok nyal bedo pesa matin ni 50,000. To mae pesa ma nyanjo kamiyo moro wacha kiana en Ramogi TV ka kiana en Citizen kocha ko wacho ni pesa midware go an kata umiye mana 1 year ok obi yudo. It means ni mae ng'at ma yuto mare samoro tin kabisa. It means ni pesa moyudo na daily basis oneno ni ok nyal sustain somo mar nyathi. Seche go to nyathi okalo. Koro Ministry of Education ama sirikal pacho kae nyaka penjre ni to jok machal kamagi wadwa konyogi nadi. Wadwa we nyithindo gi mondo kik dhi school to kiwacho sirikal ni 100% transition to number 1 resources onge school kacha. Number 2 janyuol mapato mar janyuol ni piny kabisa ma ok onyal admit nyathi. Wadhi konyo nyithindo gi nadi. Mae penjo maduong' kabisa ma sirikal onego bed ni duoko jonyuol. Waseneno so many cases mag nyithindo mosebedo stranded. Ok ang'eyo nang' mabiro timre, but on the same hand, on the same note, miya thuolo ni mondo chiw pak gi puoch ni jogo ma ochiwore mar konyo nyithindwa ma okalo to onge kaka dhi sikul. Duoko dwero kamano kabisa. Piny ni ok ing'eyo gima biro timre ni in the next 5 years ama higni 10 mabiro. Omiyo kiyudo nyathi moro ma parents neno osekalo, for example, bi mako lwete, bitere sikul, nyathi biro konyi chieng' moro. We hope so. Nitie kata kampuni mopogore mapuonjo ga nyithindo ji kaka Dave Kigiri, wagonu wero kamano kabisa. Gima dwa kwero en jogwa ma samoro wuondo nyithindwa, umiyo gi hopes, ungiso gi ni biuru mondo wakonyu, then the last minute ulal. Timbe kailago ok wadwar kendo jogo matimonwa gigi sana mawuok kata counties magwa ma Kaluo wawacho ni ukosonwa kabisa. Kionge gi nyalo mar konyo nyathi to weri kode kabisa nikech nyathi ma okalo penj madwa dhi school seche miseng'ise ni nyiew yun, tim ABCD, dhi nyiew ndo, nyiew bag, nyiew kitabu, warom kama mondo ateri e school, then meet your end of the bargain. Aparo ni ichwanyowa kabisa. Kichwanyo mana nyathino to wan kaka oganda Luo bende ichwanyowa kabisa. Were urgi timbe kabilago kabisa. Kamano gintiere kar kanya koro joma timo gi bende sigana moko wadhi bedo kwa luogi achiel kachiel. Kisomo ite mar adek kanya koro mogi jwang tie wach machielo mantiere mineno kar kanyo ndike piny kacha ni crime. Tie mar crime tiere mar health. Mano ka Zema Daily Nation kano ndiko ikae. Boniface kai neno mano mara Shakahola. Kuswaranga rangi ite mar adek no aching. Mar mondo mi wabeda ne kod ng'eyo ni to ochal nade. Waranga ne kame wache kar kacha niero ma Shakahola confession wacho ni achich mokwongo oyud kacha kod ketho. Mano ka plead guilty kendo nyingi ka Enos Amanya Ngala. Gino moyango kar kamane Bonsa kata security. Bonsa ni koro en oyie ketho kendo ketho en mar nek. Iwacho ni nyithindo maromo nade? Nyithindo makwan gi romo 191. Mago jok mowacho ni ero ne en achiel kuom jogo mane obedo kacha. Magi jok mane chuno kacha gitweyo mano monge chiemo mabende kelo lal mar ngima.
gi gik mathoth ahinya ma sigana ni ondiko ka, nyaka jogo mane koro gwenyore gi paro kod Mackenzie kaluwore kod lowo ma bende ne okoni ni lowo ma miriambo mane koni kacha ne idhi usnegi. Kata kamano gichopo to lowo no bende ok gine e kind weche mamoko mantiere kar kae e iteni mar adek. Iwacho ni ng'ado tudruok bende en achiel kuom gigo manokelo gwenyruok e paro kod jal moro kaluwo ni Mwaura kod Mackenzie ka gintiere alwora ma Shakahola. Anyalo wacho ni gino manotimre Kilifi County ma nomiyo jogo mang'eny kabisa nolalo ngimagi, ma including kata mana nyithindwa mawuok e counties magwa nolalo ngimagi, en gino malit kabisa. Kendo pod abedo mana bedo gi buok kabisa ka achich wuok to wacho ni ooyo gimo wacho ni en adier. Ma wach malit kabisa Cleo, kendo anyalo wacho ni doho nyaka to koro non matut kabisa, med nono matut kabisa wach machalo kamae. Lalo ngima dhano e wach makoch kamae en gino ma anyalo wacho ni okwayiego, kendo jogo duto manobedo involved to nyaka koro ting' msalaba gi. I believe ni ngima en gino ma Nyasaye mamiyowa, Nyasaye makawo samodwaro. To seche ma jok moko notigo mondo timbe makoch kamagie, ere kaka for example inyalo kawo dhano to iwuondogi ni mondo gidhi gitwe. Twe Yesu kende mano twe for 40 days, anyalo paro kamano. Dhano kapar ne inyalo tweyo kuom muda ma thoth kamano. Kendo anyalo wacho ni kata mana jogo mantie dinde moko ma ok abiluongo nyingi ya mukae, but rang din kabisa midhi nikech dinde wa moko anyalo wacho ni giterowa kamarach kendo gimiyo ngima wa lokre e yorno ma ok wang'eyo. Otherwise mae wach manyaka non kabisa, kendo neni jogo duto manotimo maundu machalo kamagi omdhi kendo migi twech mowinjore kodgi. Yes. Kamano nyakoro mo jwangi thoth nyaka ite mar auchiel ka waranga ne sigana ni angi soma ni ite mar adek ni winj wach Shakahola no e makare ka nitiere sigana moro moa Kang'o ka Jaramogi boni ka okoni ni hold your horses. Jaramogi's clan tells Winnie Raila Jr. Mano ite no mar auchiel. Magi anyuola mawuok ka wuor mano ka wuor clan no kanyo William Ojonyo kaachiel koda ka jogi mamoko mantiere kanyo moting'o Cardinal John Awala mantiere kanyo mane twak kod jofwambo. Giwacho ni onge pogruok e kind anyuola, to giluongo joka wuor duto mondo mi odog dalagi mano Kang'o ka Jaramogi mondo mi ji owuo ka gida wuoyo kaluwore kod weche moko mantiere, koso gin weche miwacho, koso en adier nitiere pogruok. Wacho kata ni gichiw luor makende ni anko mare mano Oburu Oginga. Joka wuor clan kwayo kwe family mar joka Odinga, anyalo wacho kamano, nikech gie seche machalo kamagie nyithind moluor the right honorable Amolo Odinga manyo magoro sekawo Nyasaye ketunye med mana keto chunye kama okwe. Nyithinde giwacho ni ooyo anko marwa Oburu Oginga ok nyal bedo party leader, kendo giwuok woko ka gikwedo kabisa ka giwacho ni Winnie nyawacho wacho ni onge ng'ama nyalo copy paste baba. Ok ang'eyo ni ywaruok ni dhi tero party ma ODM kama chalo nadie, but gima nyalo kwayo en ni kenda sebedo ka wacho ginie kabisa e Ramogi TV kae, party mar ODM en party man gi wafuasi mang'eny kabisa, kendo party ni okagomban personally okagombo mondo mi pogruok moro amora obedie. Leaders mantie party ni nyaka to koro wach dhok achiel. Onge kaka gima nyotimre to nyen gima rach kabisa, nikech onge kaka party leader mantie gi seche machalo kamae Oburu Oginga nyalo hold a rally, then the next day Winnie kod Junior and the other party wuok woko ni gidhi timo parallel party. Gino nyo aneno Western Konya be aparo team mora kian kaka Mega kian moro ni kure parallel rallies at the same time. It looks ni onge coordination maber mar timo gik moko e party mar ODM gi seche machalo kamagie. To nyaka wapenjere ni to party ni yudre kama chalo kamae nikech ang'o? Number one, anyalo paro ni party structures ma ODM nyaka to koro bed gi gino ma giluongo ni
takeover plan ka jatelo mantie party gi seche machalo kamagie tayo to upenjore ni to ka ponono ni owewa moonge ama gimoro timore to ng'ano manyalo take over nikech gi seche machalo kamagie kila ng'ato dwaro bedo kingpin anyalo wacho kamano e gima duong' kabisa milaro e party kacha but ana nyalo nyiso jo party mar ODM Gladys Wangagiri ka giwinja kama gintie ni ketur party ni obed gimoro achiel mondo message ma umiyo japiny obed message achiel party yudre kama tek kabisa ka disjointed ka wadhi e yiero maduong' next year ng'ani wacho kama it means ni kata jogo mudwa negotiate go ok bi kaw jogo ma serious nyawo jo ng'ato wacho ni ODM party ne party moluor kabisa kendo ODM party ne party ma ibiro many kabisa ka ji osewuok e yiero kendo manyo gi kabisa matek kabisa mondo ginen to gidwa tiyo gi sirikal yo machalo nade sani this is the opposite ODM manyo sirikal matek kabisa ok awach ni manyo sirikal matek kabisa en gino marach oyo but ingen seche midhi negotiation table gi nyawadu ok ikwit card ni te wi mesa moko bende pando piny ichiwo gi woko at the last minute omiyo leaders ama jotelo mantie party ma ODM anyala wacho nunu bedur very careful nikech ka okutang to party ni chal ka gima koro dipogore kendo wan mane kaka wanene nikech ok uwach nwa dhok achiel disorganization sani nitie e party mar ODM wawacha kaka intie but wan kaka jopiny wawacho ni bedur motang kabisa bedur akiche party ni pod un go gi opportunity mar negotiate go gi government but mana ka uwacho dhok achiel bedur piny tu wacho oyo kwa dhi wuoyo gi jopiny mai gi mwadhi wacho ni jopiny mai kuonde mwadhi to seche mudhi wuoyo gi jopiny wuothuru kanyakla achiel mondo uneni to seche ma unwoko kacha tuchiwo image mar unity nikech unity no ema aparo ni wafuasi maru dwaro seche mantie pogruok e kindu to aparo ni uketo japiny kama tek kabisa kamano weche thoth nyamani ka kisome nyakoro mjwangi bere ni kod ng'eyo kanyo na ng'ati more ne anyuola Jaramogi kanyo mantie kanyo bende kisomo ite mar 6 ibung'e kacha wach motudore kod wach mantie ite mar 8 ndiki kar kacha ni ndini nyoro Safaricom shares undervalued wach no sebede kata ko wachi kinde ka kinde nyoro jod bura opkite kata gi penjo mathoth ahinya to ntiere iwacho ni en public hearing madhe timore wi wach mag shares mag Safaricom gi mochane konde mopogore kochako tarik 3 mano dwe manyien mano odhi bedo kae bende ka walo e Nairobi ka ICC ntie madhe timore Mandera ntie matimore Kisumu dhi bedo kacha Tom Mboya Labour College nitiere madhi bedo ka timore gwenge mage Kisii gidhi bedo kacha Agricultural Training College mayudore Kisii ka county ma Homa Bay gidhi bedo kacha Governors Park mano mantiere kae atemora ka county ma Migori to gidhi bedo kure pokayode kata kamano wange maber ne dhi chok pach jo Kenya e konde mopogore ahinya gi jogo bende maneno kaka Mega gidhi bedo Magharibi Hall kaka Mega Town ka jogo man Nakuru gidhi bedo kacha Rongai NGCDF office mano kama gidhi bedo kacha ka choko paro jogo man Nyeri gidhi bedo Nyeri Cultural Center Hall mano ka giluwo kata ka gigolo paro te wach mandi ni nyoro wacho kar kae nyoro kete tago maliet ahinya achiel kuom gigo mano wacho okaw Safaricom kama Safaricom shares gi kiket ni Kenya kende openjo kata penjo mabon fesa angiler ne nyakoro moge jwang kae penjo moketo mokwongo en ni ng'ama no wacho ni Kenya janyiepo maduong' ahinya manyalo nyiewo shares mago mag Safaricom kadipono yawe motere owacho kata ni utere London Stock Exchange to dhi chalo nade owacho ni gini kokaka uchunga dweche 2 tutere kendo ukete kama chielo chiro machielo yudo joket mono mowuok e pinje maoko lwasi nyalo lokore e weche mathoth anya mantiere kar kae en thuolo ma piny Kenya kawo mar keto shares kata uso shares mag maromo 15 ne gin 35 koro gidong' gi shares mag 20 en wach ma aparo oketo Safaricom kama tek kabisa anyalo paro ni ayie kod gima Kiharu MP Ndindi Njoro wacho ni Safaricom shares gin undervalued kwa dhi use kaka wadhi use ni wacho nwa kacha ni water kampuni ni London Stock Exchange mondo wa invite jonyiepo man gi pesa ma deep pocketed jok man gi pesa mang'eny kabisa Ndindi wacho ni kawa risk uso shares gi pacho kae to wadhi okwadhi pesa mang'eny madwarore
En hawi maber ni sirikal uso shares. Okay, awacho ni sirikal uso shares mag ama kwana atamalo 15 kuom atamalo 35 magidonge kwana atamalo 20. But gima nyaka ung'e sirikal wacho ni shares gi 15% gi gidwa float gi local market kaya aparo thoth mag gi. But nini wachon aparo ni kaka jalonye weche mag budget pacho kae ng'atno mong'e weche finance kabisa wacho ni ok wabi yudo pesa mang'eny mwadwaro kwa uso thoth mar shares gi pacho kae kendo kwayo mana kaka isewacho no waberu jogo mohore nang'o dwa kwamire kata mana dweche 2 moko mondo mi wane ni to wabro yudo pesa kore lach ni eyo machalo nadi. In short owacho ni ofil ni the process itero ng'wech kabisa kendo gimotemo wacho ka en mana technical advice kaka jalony e weche mag finance. En hawi maber kabisa ni paro koro biro mopogre mondo wane ni to sirikal ne ni seche magi uso 15% shares mag gi mantie Safaricom kacha to ja Kenya oyudo value mar uso ma pesa machalo kamano nyakora mag jwang somane kanyi berane kod ng'eyo matut moko ntiere kata kange somane nyakora mag jwang kako subtende bende kalo midhiero ahinya ka koro wacho ni pharmacy kod labs bende koro nitiere kata kod achiedh nade mago mag SHA ondike kar kanyo bedo kod ng'eyo kanise mago mag ng'ang'a kod Wanjiru mano koro nyaka sani gin moko ma irango ni ponono wadhi neno kaka imuko gi e chenro mano mar yaro mano railway city plan mano mantiere karka neno evangelism center mayudore apano ma Selassie Avenue Nairobi en ite mar 10 kanyo ite mar 11 en mar ng'amo nyiepo awakale kanyo mano sigana man kanyo paro mantie ka Kennedy Odede golo paro ma en jatatije mar Shofco kendo ka ochiwo paro kowacho kanyo ni act now to save this generation of learners wacho ni okang' okaw sani mar mondo mi okonya ni kidieni ma jok mantiere sikul jogo ma ntiere gi chan mopogore jogo mowuok oko mago mag rango ni sikul ji odhi duto idhi range yo machal nade ana tieki kar ka orange achiel kachiel kae tang'ini ang' miya paro nyaka ite mokwongo mar gazet mar The Standard kama wetangula bende penjo mopogore kona ka ni machinglo mane ite mar 13 ni owacho ang'o nikech owacho ni ng'ama is back I'm back ni gin defectors jok mano dhi kocha to duogo Gachagua oseluongo gi ni gin spy mano or kocha to koro duogo koni akia ni ng'ama no orogi to machinglo ni nyalo koni achiel kachiel kapoko waneno mar Zoom nyamiya machinglo mana matin to kanyo to orang kanyo miya ur machinglo mantie ka gini ber kineno ka to bang'e waduogi kanyo waranga ni ang'ini waduogo kako twak welo seikore kate bana gazeti ite mar 13 kende ka to kwatieko to koro boni tinene donge anene anyalo wacho ni nyakoro Magajang ni machinglo maneno gi seche machalo kamagie chiegni ne wang' jowi kanyo machiegni walose kocha but machinglo maneno ka en ni aneno ng'ama chalo Gachagua chal ng'ama riembo ken mai chalo Gadhoni Gadhoni wa Muchomba jogo mane chane chal machiegni kode kabisa kendo chal ka jok ma owacho ni Gadhoni wacho na duogo but Gachagua to chal ka gimo tamare duogo mare. So on the other hand Gachagua ni chal ng'at ma tugo tennis gi number 1 ma pacho kae to number 1 ma pacho kae ni aneno ka ogor waya moro mabor molinke kod Gadhoni kocha akiani nyamokaro Mugajwang kani yudo gazet ni ani nene mathoth mondo inti wachno ni nene nade kamano nyakoro Mugajwang ng'ato wacho ni gine mboka mboka doba kosewache mano kama gintiere Nairobi ka mane kama mituge kora Mugajwang wawegi mano ite moko gazet mar The Standard kae wetangula question which mathoth ahinya pod itemo rang kar ka nonro kauna mano kaka wach mare mugika watieko ite mokwongo mar The Standard ite mokwongo mar gazet mar The Standard nonro mar to mar former Lugari MP Cyrus Jirongo pod dhi mbele kendo jogo maromo 20 osebedo question gi seche machalo kamagie including Speaker of National Assembly Moses Wetangula. Wageno ni adiera mar wach ni bro yudore kendo kaen adier ni dibed ni ok no to mar accident mana kako osebedo kaliekre
to jogo duto manobedo involve ibro ndhi kendo ibro kawn gi kuma owinjore kodgi. Otherwise, agoyo ni mano erokamano kendo kuom gwel makende. Geno ni Nyasaye bro tayo odiochieng' ma kawuono, bed mana godiochieng' maber, Nyasaye obed ritowa seche duto. Erokamano. Kamano nyakora mojwang gazet ma The Standard itimo kuongo mano mar Wetangula ntiere kar kanyo, wayudo wach mogik kanyo kawuok kuom Boniface Otieno mabedo ka kawuono jafwambo wadwa kaachiel koda ka ji 28 mamoko mabende odadho gi openj gi penjo kotenore kod tho mano mar Jirongo, tulo mano wuok kata Mukuru kwa Njenga mano kamani muke udi odiochieng' manyoro sigano miepe kar kaachiel koda ka weche ma tudo Mandago mane gavana machon kendo ni seneta mano ma Uasin Gishu kod chenro mamoko ahinya mago mag tero ji e pinje maoko. Weche gisebedo gi weche mathoth ahinya mano mane tuwe kata kod omenda maromo bilion 1.1. Iwacho ni ero sani koro burani olor mano bang' higni 2 kendo witnesses mane romo 130 koda aboro bende ntiere kar kanyo. Weche mag Safaricom kod shares magi omi peke iteno mar 6 so mi bed kod ng'eyo ka nyaka sani bende nitiere mamoko. Wacho ni nitiere court petition kata bura mano maki kod Okiya Mtata mabende koro chungo chenro mar gach reru ma igero maromo bilion 11 monego gero mano mar Ruta Ngong. En ang'o matimore kar kacha? Nyiew gazet mombori kawuono nyakora mogijwang' isome kendo irange weche mag tuke ntiere kar kanyo. Ang' irangane kaka jo Senegal noyudo omenda maromo bilion 1.3 mano omenda pesa ma Kenya mabende gin giyudo kaka joloch mano mar AFCON. Anyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakora mokeo nyaka sangwa we lwet Joyce Oduor okelo ni twak mano mokwongo kawonero piny korango winjruok mano e chenro no mano mag AGOA golo mwandu pacho ka kitere pinje maoko e pinje Afrika ma piny Kenya bende ntiere kar kae ka ntiere extension machielo mantiere boten Donald Trump ne wacho ne biro mare kono ne dhineno ka ok dhi bedo renewed sani gin gik machal nade mwandu gi idhi kege yo machal nade. Welo seikore kendo gin e studio kachiel wadhi bedo kodika oriti masani. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Duto teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Siempre ya lo ringi, quiero mi do que chudo.
mondo mi iyud Nyasaye amalo kaka sikiza tune mari dial star 860 star 417 ash Ramogi TV e od jothumbe duto. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mani thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie, nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakora Mugejwang dakika na 19 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak moro mokwongo e chenro mar piny matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugejwang okinyi makawuono wadwa twak tudore kod nono winjruok mano mar AGOA. AGOA en African Growth and Opportunity Act ma wanyalo wacho ni pinyno mano mar Amerika ne oyie mar mondo mi omede thuolo mar higni 3 mano mayiene pinje manitiere e Afrika ma piny Kenya en achiel kuom pinjego ma oyiene mar mondo mi timo hala e yo makare kod pinyno mano mar Amerika. Kata mwandu nyalo wuok e pacho kae kadhi e pinyno mano mar Amerika ma onge gino miluongo kanyo kod dhongere ni gibedo exported duty free. Antiere kae kod jolony gibo bedo ka ginyiso ni to mano tiende nang'o to makoro bura wanyalo wacho ni paro makamano ne osekale kod US House of Representative ka koro irito mar mondo mi obi okale kod od bura mar Senate kaachiel kod moko kuom chike ma jatend piny mar Amerika
winjo bed ni chwe koke kae to bedo chika mano mar chwalo winjruok mar AGOA kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Ma nyiso nang'o? To par ni winjruok ma kamano mano mar African Growth and Opportunity Act ne olos kanyo e higa mar 2000. Higa mar 2000 nyaka gi sani higa mar 2026 makoro waneno ka omede kendo thuolo mar higni 3. Ma nyiso nang'o? To piny Kenya kaka achiel kuom pinje manitiere kod thuolo mar timo hala kod pinyno mano mar Amerika osebedo ka yudo ber mane ahinya nyaka mwandu wuok e pacho kae kadhi e pinjego mag Amerika. To ken mana mano kende, thuolo mag tije wasebedo godo e yo machalo nade. Okinyi makawuono nyakwara Mugi Ajwang' e studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kod Isaac Nyateng. Isaac Nyateng en jakanyo mar KEPHIS mano Kenya Plant Health Inspectorate Services ma en achiel kuom maduola ma kinde mathoth ng'iyo moko kuom mwandu katiyo kod ranyisi wantiere kod maua kachiel kod mwandu mamoko manyalo bedo ni wuok e pacho ka dhi e pinje maoko. Thuolo makamae makoro chwal omed thuolo mar AGOA kuom thuolo mar higni 3 gin kaka joriwruok mano mar KEPHIS bro bedo ka konyo jogo manitiere sekta mano mar wanyalo wacho ni wechego mago mag maua kata cham mamoko e yo machalo nade. Wendo na machielo mano Stephen Makosedo jakanyo riwruok mar johala mano mar Kenya National Commerce Kenya National Chamber of Commerce and Industry bobedo ka utudore kod achiel kachiel e yor lony manyasani mar Zoom ka intiere county Mama Chakos. Kata kamano yena mar mondo mi achak kod Isaac Nyateng mantiere go de studio okinyi makawuono. Yawre Isaac ichio nade? Oyawre ahinya erokamano chiemo maber. Machiegne twak okinyi makawuono. Erokamano. Paro makoro obi godo mano mar chwalo thuolo mano winjruok mano mar AGOA kuom thuolo mar higni 3 mabiro. In kaka achiel kuom jokanyo mago mag KEPHIS paro makamae ikawe yo machalo nade? Kalori ma ok en winjruok manyien kata kamano ne nitiere weche mane liekore kinde mokalo chien ni winjruok ma kamano idwa chunge. Kata kamano wanyalo wacho ni wan kaka jokenya wajo hawi kaloni wan achiel kuom pinje mag Afrika ma pod nitiere winjruogno mano mar timo hala makare kod pinyno mano mar Amerika. Erokamano. Ne nyikwa Ramogi jowinjowa amosou e okinyi ni oyawre uru. En thuolo maber mokwongo agono erokamano ne Ramogi TV kuom chiwo thuolo makama mondo wagoye mbake duol makama weche mag AGOA. Kaka owachi AGOA en Agriculture Growth and Opportunities Act ma nomiwa kod piny mar Amerika. Tado ni mondo amiu chenro matin mar historia kaka nochakore. Gino chakore e higa mar 2000 kane nitiere jambetre moro mane jaod bura ma kisungo wacho ni Congress miluongo ni Jim McDermott. Koro nodhi e piny mar Zaire kane gin gi bende jago moro mane gitiyo godo maniluongo ni William Michaels. Ne gitemo mondo ging'i kane mwandu ne wuok Afrika ka jopur kata jok mane timo hala mag piende mag dhok ne onge kod chiro mane ginyalo use gigi. Kane giseloso chenro kata chike mag AGOA gi to W. Bush mano ker mar Amerika nochuo koke chike gi mondo gichak tiyo e higa mar 2000 no. Bang'e no en chike manolos kuom higni 15. To chike gi kane oselos gi nonego beni pile ka pile timo negi gimiluongo ni review gi dho jongere. Ni to ere kaka wanyalo loso chike gi mondo oluwre gi nyien mar aluora mar timo ohala. Koro higa mar 2018 ne giloso amendment gimiluongo ni Trade Preference Trade Amendment. Mano konyo koro jo Afrika mondo obedie gimiluongo ni Regional Trade Hub. Mago ne tudruok mag pinje mane nyalo loso mwandu mane nyalo tero Amerika. Achiel kuomgi ne en Gaborone mar Botswana, mar ariyo ne en Nairobi Kenya, mar adek ne en Accra mano Ghana. Koro trade hub gi ne konyo tudruok mag pinje miluongo ni regional integration mondo giloso hala ka mwandu gi wuok e pinje mag Afrika to donjo e piny mar Amerika. To gima dier ma wanyalo wacho ni gino timo ne giduokonwa panjo mar gimoluongo ni taxation ma nyalo romo atamalo 42. Manyiso ni ka mwandu wuok e Afrika e regional hubs gi to nyalo donjo Amerika gi ushuru matin kabisa. Wanyalo panjo ne ushuru gi atamalo 42. Kora adier kane wawinjo ni chike gi biro chopo kar giko piny no buok ni to wan gi mwandu kaka jopur
to mwandu gi wadhi godo kanyo nikech chiro ema nyalo konyo japur kata jo Kenya kata Afrika kwa jumla mondo gitimo ohala maber. Koro ne ker marwa nolimo piny mar Amerika. To weche gi notudore mowach ni hawa kata ka gibiro bedo ni chike gibiro chopo giko to tarik 13 dwe mar achiel ne omiwa extension. To extension mano miwa ni nomiwa thuolo mondo watim gimiluongo ni expansion mar trade. Koro expansion mar trade gi ne wang'iyo weche machal kaka lewni ma waluongo ni textile industry. Kaka ne wanyalo medo lewni kod gik mirwako. Wan gi lewni kod gik mirwako. Lewni en gima inyalo loso law moro mondo irwaki, to gik mirwako gin en nanga mosetwang'. Aito namba 2 ne wan gi expansion kata medo ng'eny mag agricultural products. Koro kuom agricultural products gi ne wan gi maua. Maua chakre higa mar 2024 nyaka kawuono wasetero tan 800 ma wasetero Amerika. Mago mawuok e piny Kenya kaka dhi mana Amerika. Kadhi mana Amerika. To wasebedo kod gima luongo ni nuts. To nuts gi gin achiel kuom giluongo ni macadamia nuts. To nuts gi wasetero maromo 125 tan mawuok Kenya to dhi kocha. Aito wasetero chai miluongo ni tea. Tea wasetero 1,500,000 kilo metric tons 1,500,000. Aito wasetero kahawa 1,19,000. Koro kadiponi chike gi ne dhi rumo to ne wadhi kure kod mwandu mane wasegologi. Koro mae momiyo wan kod hilo kaka Kenya to kata mana jo nyikwa Ramogi ni wantiere kod thuolo mang'eny mar timo ohala. Iwacho kanyo makare ahinya matini no dhi bedo pek ahinya to ne jogo manitiere kod mwandu makamano nikech kata kaluore kod mano iwanyalo wacho ni ohala ma piny Kenya notimo kod pinyno mano mar Amerika. Inno kanyo ka higa mar 2024 piny Kenya ne otero mwandu mago maderomo bilion 60.6 e pinyno mano mar Amerika ka thothne ni wacho ni gin mana wechego mago mag lewni. Kopogore kod lewni kaachiel kod mwandu mabende iseyango kanyo, bende nitiere thuolo mag mwandu mamoko ma jo Kenya sani nyalo kete maino margi mar mondo mi owuoge pachoka odhi e pinyno mar Amerika mar mondo mi giti makare kod thuolo mar higni 3 makoro medwa ni wanyalo loko hala kata timo hala kod pinyno mano mar Amerika ka koro wachulo usuru mane piny. Erokamano. Nyikwa Ramogi dawach ni sama ne ker nodhi mo owuoyo kod piny owacho mar Amerika ne girango kaka ginyalo timo expansion mag trade to kuom mbaka mane gigoyo ne waneno ni adier Kenya wantiere gi miluongo ni digital services. Koro mano en achiel kuom gima nomedore kata mwandu manomedore mano tiende nang'o kinyalo mana lero ne Nyakwa Ramogi jong mar mondo mi ong'e makare digital services gi tiende nang'o kata gi en tilang'o. Digital services ma en tiyo gi chenro mar tero weche e yore ma kidijitali dawach yor mbui. Koro yor mbui ka kata ka watimo ohala inyalo ni tiere gik moko ma sirikal timo ma samoro ji ne tiyo gotese kata kaka koro wan kefis ka iyudo ni mondo mi iter gi mwandu ni Amerika nyaka bed ni chenro mar kefis omi otas manyiso ni gino ero ber mondo koro ng'ama tiyo kode kocha obed kod adira ni gino ber. To ndalo mang'eny iyudo ni sama ne watiyo kod gigieki ne otese lal tiyudo ni lal ne nitie mang'eny. Koro tiyo gi mbui nyalo miyowa wabedo kod mwandu mar tiyo gi gima wan godo mondo mi kata ka wadwa ni mondo information mag trade ter kocha e yo ma ng'ato ok nyal kwalo godo mwandu mar Kenya. Koro wapande mbui ka mondo chop kucho ka en gima ok nyal bedo kod miriambo. To kopogore kod mana ng'eni ng'ato nyalo bedo ni penjore ni kinde mathoth e kinde mane winjruok mano mar agwani obiro mano Africa Growth and Opportunity Act ma kinde mano biro chakre higa mar 2000 nyaka sani wantiere higa mar 2026 kendo koro sani koro mede obobedo kodhi mbele kum thuolo mar higni 3 mabiro. Onyisang'o ka koro ka piny Kenya ka mwandu mawuok e Kenya ka dhi e pinyno mano mar Amerika en gino miluongo kanyo kod dongere ni en duty free.
matiende nang'o ne ja ohala ma seche moko gombo mar mondo mi embe ntiere kod ohala to owacho ni yawa dong ambe koro anyalo yaro bada mar mondo mi ohala nani kik bed na uso ne jo Kenya kende abed na nyalo uso ne nyaka jogo mantiere pinje maoko kaka America. Duty free ni tiende nang'o? Erokamano. Jowinjo wadawach ni duty free nyiso ni ohala kiseloso mwandu ni maber tidwa gole piny mar Kenya titire piny machielo, piny kumodhieno gin gi ushuru. To ushuru no inyalo yudo ni samoro itiyo kata gi $1.5 million kuom loso mwandu no maluongo ni cost of production. Koro kiselose mondo dhi e chiro ma piny maoko gikito ga ushuru. Koro ushuru no koketi tiyudo ka timo ohala bedo gi bei mamalo sana. Masa moro bende ka in mana ng'ata ma samoro eka chako to ok inyal bedo kod nyalo nikech ohala dhi bedo gi bei man malo. Koro ohala ma itero kata mwandu mitero oko gi ka oshuru odwok piny tema dongere wacho ni free or less of trade tariff. Koro sama itero mwandu oko to ogolo oshuru manyiso ni bei mar loso mwandu ni no dhi dok piny ma sama koro idhi use kocha to idhi bedo kod ohala maduong'. Kamano. Ato ikinde makoro ang'e ni johala mathoth bro temo mar mondo mi osoane tiendgi gin bende chenro ni kata thuolo makoro piny mar Amerika omedowa kaka jo Kenya mar mondo mi wameda timo ohala kodgi mar mondo mi kik bagi. To penjo endi to bende ikinde makoro ng'ato koro dwa kawo okang' mar mondo mi otiane kod thuolo mar agowa mano mar neno ni mwandu kowuok e pacho kaka dhi e pinyno mar Amerika to usuru mijuoge bedo mapiny kipimo kod pinje maseche moko onge winjruok mano maragwano. Bende tire chike ma oket piny ma winjo bedni iluwo bed e mwandu mopogore opogore makoro sebedo ka wuok e pacho ka dhi e pinje maoko. Kuom ranyisi wanyalo tiyo kod lewni ma iwacho, wantiere kod majan mar chai kachiel kod kata kod maua. Bende tire chike moyangi ni mwandu kapok owuok ka to magi gik ma owinjo bedni ma rang'eny ma owinjo bedni gichopo kapok giwuok e pacho ka gidhi e pinje maoko mar mondo mi kik bedni nikech adiera ka mwandu wuok e pacho ka to kochopo rang'eny madwarore inyalo wach ni mwandu mawuok Kenya koro kwadwa rang'eny mare ni piny seche moko nyalo hinyo ngima jogo manitiere Amerika. Isaac. Erokamano. Jowinjo dawach ni sama ne chike gi loso to kata obedo ni nose miwa extension kadano mar pok nomiwa extension ne wan gi weche mar oteke ma kisungu wacho ni challenges. Koro challenges gi achiel kuom gi en rito chik mar ler mar del kod ler mar yien maluongo ni SPS regulations. Koro SPS ni sama itero mwandu ni oko to nego bed ni mwandu ni no bedo maler. Dakawa achiel kuom gi kaka maua. Maua nitiere gi tuoche ma samoro nyalo miyo gima tuo ma wan godo e Kenya ka kik yud kocha. Koro yudo ni sama ne chike gi dhi mbele kata sama koro wan gi extension ni pod wan mana gi challenge ni wabed gi thuolo manade mondo mi warit chike ma ngere luongo ni sanitary and phytosanitary regulations. Koro ma achiel kuom weche ma nitiere migawo mi iluongo ni APHIS. APHIS en Animal and Plant Health Inspectorate Service. Mano en achiel kuom weche mag sirikal mar Amerika ni sama itimo ohala to nego bed ni irito chike mar ler mar del miluongo ni sanitary kata ler mar mimea miluongo ni phytosanitary. Ato namba 2 wantiere kod chike moko ma jo Amerika dwaro ni mondo wariti. Sama ikawo kata mana lawi moro idwa ni mondo iter under the textile industry. Wantiere kod chike monego beni luwo. Wan gi quality standards monego beni waluwo mondo mi kik wakawa gimoro amora ma waloso ni bora ni watimo ohala. Lakini onego beni watimo ohala bora. Koro iyudo ni chike gi pod gin weche matek kata challenges ne jowo matimo ohala. Nikech iyudo ni samoro waonge kod gima kizungu luongo ni access to information. Samoro indala kujucho tikia ni sama onego beni ipuro nang'o, yath mane monego beni goyo, mdudu mane monego beni control. Koro iyudo ni chike gi gin
gin challenges ma samoro japur onge kod liw mar luwogi. Koro emomiyo samoro miyo extension ni to ago koro wacho niya ni mondo koro watieg jopur, watieg jo ohala mondo wamigi chenro maber mar rito chike mag Amerika mondo mi sama koro watero mwandu wa oko onego bed ni waluwo chikegi mondo mi wabedi gi gimiluongo ni competitiveness. Nikech Afrika dier wantie kod Ghana, wantiere kod Botswana to gi pinje mamoko ma bende nyalo bedo ni gimbe gin gi mwandu ma wan godogi. Koro ka kwa rito chikegi tiyudo ni mwandu wa mwatero ok bi bedo gi bei maber sama ginoko. Iwacho kanyo makare ahinya, tiwacho kanyo ni gino mahinyo jogo masiche moko loko hale pachoka en lack of access to information. Matine ni gikia kata gikoso ng'eyo kaka winjo bed ni gitimo seche moko kata weche go mago mag pure yo makare. Ng'a winjo bed ni seyo kuom jopur koso bedo kod ng'eyo ewi kata kaka ekinde makore pidho maua marikacha mar mondo mi ne ni kata ka nitiere yath ma ikuoyo kacha mondo neg kute obed yath manego kute ok mahinyo maua makamano. Tiwacho kanyo ni winjo bed ni tiego jopur bende en ting' mar ng'a mar tiego jopur mar mondo mi ging'e ni mwandu na kadwa no dhi Amerika to winjo bed ni chopo rang'iny makamae to mar mondo mi kadiu gi mwandu gi winjo bed na luwo chikegi duto. Ng'a winjo bed ni facilitate kata nyayo chenro mar puonjo jopur makamago. Erokamano. Koro idwa ni nitiere migawo mopogore opogore, achiel kuomgi wanyalo wacho kaka weche mag pur. Sirikal sani nitiere kod migepe mopogore opogore, achiel kuomgi en Agricultural Extension Service. Koro ibro ido ni kama wadakie nitiere agricultural officers manyalo miyi chenro kata access to information kuom yath manade minyalo goyo, kuom mududu manade monego beni inego, kata sama itimo grading onego beni itiyo gi grade machal nade. Tadier kata migawo mar KEPHIS ma waluongo ni Kenya Plant Health Inspectorate Service. Sani Kenya ka wantiere kod regions aboro. To regions aboro gi watemo matek mondo mi wakao services obed machiegni ne jopiny. Koro kata dala kucho ka in Kisumu tibiro yudo kani wantiere kod office Kisumu kacha moro bende nitiere wayao Hispania kocha ma inyalo ringo tidhi tipenji ni to ang'o momiyo datim nade mondo mi aluwre kod chikegi. Namba 2 e yore mag mbui. Sirikal sani oseloso weche moketo maber mokete mbui ma uluongo ni website. Koro website kanyi ibiro yudo ni idara kata ministry mar agriculture to kata migawo mar KEPHIS ni weche mag mbui go giketo weche monego beni ji luwo, gimonego beni timo chakre nyaka igiko. Aito mogik wantiere kod weche mag inspection. Sama iseloso mwandu ni miketo maber to idhi adhiya tipenjo ni to bende dubi mondo tim na nondo kata inspection mar ohala mar mwandu ma adwa timo ohala ni. Koro yudo ni sama gigi timore to wajabedo ga gi services ma waluongo ni reach out. Koro wanyalo loso chenro matin to ngiso jopur ni ma onego tim kama. Wantiere kod agricultural shows ma bende watiyo godo mondo mi jopur obi mondo penji ni to ang'o monego bed natimo, gima nade kata chik manade monego bed ni aluwo mondo mi mwandu na ni ochope chiro. Atoka mwandu pok ochope chiro kacha ma en japur. Ka ng'ato dwa donjo mar mondo mi en bende obed kod thuolo mar golo mwandu ne pacho kae otere pinje maoko ka pinyno mano mar Amerika. Ochuno mar mondo mi ng'ato obed japur mapuro mwandu mathoth kose kata jopur matindo tindo. Iluongo dho ngere ni nyaka gibed large scale farmers kose kata small scale farmers. Bende nyalo donjo chenro mano mar golo mwandu gi e pacho ka gitere pinje maoko. To ng'ato ka da donjo okang' mane mokwongo mowinjo bed nokao mar mondo mi rang'iny mag gigo mogol e puodho obed mago manyalo chopo nyaka pinyno mar Amerika kapodi gin mana kare ka onge kethruok moro amora. Isaac. Erokamano. Wantiere gi migepni ariyo, ng'at ma puro maduong' miluongo ni large scale to gi jago matimo matin miluongo ni small scale. Koro jok matimo small scale gi gimbe ginyalo mana timo ohala. To nekech nawacho ni nitiere weche maroteke machiel kuomgi en bedo kod oteku mar timo ohala. Iyudo ni joma tindo gi gionge kod oteku mar timo ohala. Oteku mane madwarore Isaac? En oteku mane ma ng'ato nyaka bed godo? Erokamano. Nyikora mogo oteku mawacho en nitiere cost kata kiwango mar timo ohala nikech gigi kiseloso mwandu to nego be intero gi kata mana e port gidhi gi meli
kata giidh ndege Jomo Kenyatta ka tiyudo ni gigi dwaro mana pesa. Aya, mondo ing'iew yath igo kata mondo mi gik wadudu otho, gidwaro mana pesa. To ng'at matin man dala kacha samon pesa no onge godo. Koro iyudo ni mondo mi ochukre, mondo mi otim gigi kite tame. Koro nitiere jok ma riwore, iluongo ni farmer groups. Koro giriwore to gi loso mwandu kata mowuok e puodho, aito sama giriwore no to gisolo gik monego bedni dwarore mar mwandu. Ka gisesolo kata ka en pesa no to giketo kanyakla, aito koro gin gi mijing'o mondo mi gitim nade gi los cost mar timo ohala no mondo ofaulu. Aito namba 2, iyudo ni sama onego bedni ng'ato chako, ne wacho ni wantiere kod migepe mopogore opogore e sirkal ka. Koro kikawo kata mana maua ni mipidho, to kapok ichako tere oko, to imanyo kuma kefis nitie. Inyalo dhi kendi kata inyalo dhi e yor mbui, e website, to ikwayo mondo mi timni registration mondo ibed jakanyo no mar japur. To sama itimo registration no, ibiro teri e training ni mondo mi mwandu ni wuog oko, tim 1, 2, 3, 4. Koro kisetimo mago, to kefis yieni mondo mi ibed jakanyo no kata japur manyalo tero mwandu ne oko. Aito wantie gi jok moko bende ma ok gipur, lakini gikawo kuom jopur matindo tindogo to giketo kamoro achiel moluongo ni consolidators. Koro consolidators gi ginyalo kawo mwandu japur matin cha to gi bei mamalo mondo mi sama koro osemiye pesa ne cha en bende obed kod ohala. Koro kose kawo gi mogibedo consolidated to itimo ne registration kaka consolidator mondo mi nyisgi onamo monego bedni gikawo, aito bang'e no koro ginyalo tero mwandu gi oko. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya, to bende ng'isa ni wendowa machielo mano Stephen Makosedo oseriwore kodwa e twak okinyi mbaka. To bende ibo ng'isowa kalure ni wang'e ni wach mar AGOA ni ok en mano mar Kenya kende, oriwo nyaka pinje mag Afrika mamoko makoro piny Amerika omiyo thuolo mar mondo mi oloko ohala kodi. Ere kaka piny Kenya nyalo medo, wanyalo wacho ni nyalo medo loso mwandu ge yo makare mar mondo mi gin bende gibed competitive kipimo kod pinje mamoko. Kibed ni koro king'iyo pinje mamoko to koro iwacho ni we wakaw mar piny ni wawe mar Kenya. Ere kaka wanyalo medo bedo ng'ala manyime mondo hala kik wewa oko. Yiena mar mondo mi arwaka Stephen Makosedo, jakanyo riwruok mar johala mano mar Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Otudore kodwa achiel kachiel ka intiere boma ma Machakos. So yaore Makosedo, ka intiere boma ma Nairobi ka okinyi makawuono, ichio nade kama intiere? To wachni mano mar AGOA kaluore ni nyaka sani koro omede thuolo mano mar higni 3 ma koro piny Kenya bro bedo kod thuolo mano mar tero mwandu, kata johala ma loko e pachoka bro bedo kod thuolo mar golo mwandu pachoka ka tere pinyno mano mar Amerika ka gichulo usuru mane piny. Ere kaka extension kata thuolo mar higni 3 ma koro medni, ere kaka obo bedo kokonyo johala ahinya to mago manitiere export industry kata mago magolo mwandu e pachoka ka tere pinje maoko? Makosedo. Erokamano ahinya ka thuolo ni mar moso nyikwa Ramogi ni oyawore uru. Geno ni wantiere maber to wachako higa be maber. Mana kaka isewacho, atiyo gi jo chama miluongo ni Kenya National Chamber of Commerce and Industry. To wan kaka jok ma konyo johala matindo mondo mi giyud chirni mag kuma giuse mwandugi. Wan wamor ahinya gi gima ne US gina jo od bura mar Amerika miluongo ni Congress notimo mar miyowa extension nikech nyaka ne ochunge higa mokalo nyaka koro sani mane extension ne wan gi kibaji ahinya nikech iyudo ka tudruok mar AGOA ni ne konyo ji kabisa. King'iyo weche mag tije, king'iyo weche mag timo ohala, king'iyo kata weche mag konyo jowa ma johalni matindo tindo mondo mi giyud chirni e pinje maoko. Koro kane extension ni obedo nokonyo no wakawe gi mor kabisa kaka Kenya National Chamber of Commerce nikech wiyudo ka nyaka ne chake mana kaka wendo mantiere Isaac osewacho higa mar 2000. Yudo ka gine nosakonyo ji kabisa nikech king'iyo tije mag jowere matindo kaka ing'eyo maler ni Kenya ka weche mag tije sani nitiere piny
Koro iyudo ka jok manondiki e kembni mane loso mwandu ma itere pinje mag Amerika nowito tijegi nikech koro Amerika nochungo gini bang' kinde matin. Koro dweche manochunge go iyudo ka tije nodok chien kabisa ne rowere niwa. Then mar ariyo iyudo ka nikech ne jowa access ama ne yudo ne donje chiro ni gi ushuru mapiny ma iluongo ni duty free. Koro iyudo ka mwandu mang'eny mane dhi oko ne dhi Amerika sana. Mana kisewacho iyudo ka kaka last year ne wauso karibu milion 60.6 mano mwandu man watero oko mane watero Amerika. Koro iyudo ka jok mane loso ne chiro ni nochako bedo gi kibaji ahinya nikech koro mwandni mane giloso mane itero Amerika koro gimanyo koro wachom godo kune. Koro extension ni dhi konyo kendo e weche ni mag open yaw kendo chiro machielo ama chiro ni mondo mi jowa o access. Then mar adek iyudo ka Kenya kata ne pok wabedo gi extension ni nwasebedo kwa negotiate kata wawuoyo gi jo Amerika mondo mi wa negotiate kodgi gima waluongo ni free trade agreement. Free trade agreement en matiende ni koro pinje ariyo biro winjore niya mondo mi wateg wacho ohala e kindwa mag kaka wadatimo ohala. Koro weche mag ushuru, weche mag movement ama wuoth mag mwandu mwaterogi kod weche machielo. Koro yudo ka Kenya nosechako negotiation ama nosechako wuoyo gi Amerika mondo mi wasign kodgi ama wabed kodgi gi winjruok mar free trade agreement mano luongo ni STIPA ama Strategic Trade and Investment Partnership Agreement. To mani yudo ka ne pok okal. Koro kane pok okale koro ne wane kinde akirikiki kiche wacho ni STIPA ni ama agreement ma watemo negotiate ni pok okal to AGOA be nobedo terminated after kane period manomiwa noserumo. Koro extension ni omiyowa kendo teko kaka Kenya nikech koro wa negotiate machielo cha to ma be wadhi go mbele. Koro yudo ka mano okonyo ahinya ama okelo gimiluongo ni stability ama omiyo jo ohala teku moro mondo wagoyo mos ahinya kanyo wabedo kod ng'ikruok matin e yor tudruok kod Stephen Makosedo. Kata kamano wabedo ka waloso yor tudruok mare mar mbui mar mondo mi omed leronwa kaka winjruogno mano mar AGOA bro bedo ka konyowa. To bende obedo koleronwa to ne jo ohala ma wang'eyo ni mago weche ma gitudore godo mana machiegni gin weche mage kata ohala mage ma jo ohala nyalo kete maino sani kopogore kod wechego mag textile kata wechego mago mag lewni mar mondo mi wati makare kod thuolo mar higni 3 makoro mednwa kae. Yie mar mondo mi aduog kod kuom Stephen Nyateng ka wadhi mbele kod twak moro mana kaka penji kanye ere kaka wanyalo medo bedo competitive e chiro kata inyanyata e chiro mar Amerika mar mondo mi thuolo mar higni 3 ma wantiere godo ni kik kalwa. To bende kopogore kod thuolo mar higni 3 makoro sani omedwa bende nitiere geno ni seche moko nyalo bedo mano ma koro ma ongirore kata ma permanent e kinde mabiro mbele. Erokamano. Nyikora mogi da wach mana kaka Steve wachono ni sama ne Kenya paro mondo mi gikwa extension mar AGOA to bende nitiere twak mane bende wachore bathe kocha mar bilateral trade agreements ma pok to tieki to nyiso ni drisa mar higni 3 modongi mano miyo extension ni nyaka watima mijingo mondo wakaw advantage mondo wadhir mwandu mang'eny. Koro achiel kuom gima onego bed ni watimo sani iyudo ka bei mar iluongo ni freight charges mano ka watiyo gi yo mar ndege bei ni malo sana. Mano kigolo mwandu e pacho ka kitere pinje ma ok kitiyo gi ndege. Kitiyo gi ndege. Bei ni malo to gidhi piyo. Lakini ka watiyo gi yo mar meli kata sea transport to wayudo ni bei dhi dok piny kata obedo ni okawo ndalo mang'eny lakini kochopo kuchocho tiyudo ka en gima pod inyalo tiyo godo nikech quality mar packaging nitie.
Koro achiel kuom gik ma wanyalo timo en ni sirikal nyalo konyowa mondo wabed gi information mar loko means of transport. Aito mar ariyo, mana kaka nawacho ni chike mag sanitary kod phytosanitary regulations gi. Iyudo ni nitiere migawo ma winjore kod Amerika kata sama wawuoye ni. Nikech kaka yore mag pur, ibiro yudo ni nitiere tuoche moko ma onge Amerika to nitiere Kenya. To jo Amerika ok dwa ni mondo mi tuoche go dhi e pinygi. Koro achiel kuma sirikal bende onego bed ni timo, onego gitieg jopur kuom chike mag SPS gi. Mondo kadipo ni jopur nyalo loso weche gi kata standards mag product kaka textile, to wanyalo bedo gi lomba mar timo ohala kod Amerika. Nikech adier Kenya ka king'iyo to wantiere kod ongango maduong' ma wasegoyo ne pinje mag Afrika. Nikech na wuoyo ni wan gi trade hub mano Ghana to gi Accra Ghana, Nairobi Kenya to gi Gaborone in Botswana. But kuom pinje gi te, Kenya nigi ondamo mang'eny nikech jopurwa watemo matek mondo mi ging'e chike gi kata standards moko mag other products. Koro mago gik monego bed ni watemo mondo mi watim mijing'o mondo higni adek gi kik kadh. Aito mar adek, onego bed ni wabedo kod tudruok mar bedo gi information mag ohala gi. Nikech sama trade negotiations dhi mbele, to agoni obedo extended. To information mawuok kuom tudruok kata duol mar gombaka mag trade agreements gi, onego bed ni jowa ng'eyo gi e yo mapiyo kabisa mondo mi 3 years gi kik kadha. Kamano. Mowinjo bed ni koro itiego gi e yo makare. To bende akia ka kinde mathoth inoga ka jopur puro to gipenjore piny Amerika kono nitiere chiro mapiyo kata nitiere ready market ma mwandu kowuok to mwandu ok nyal diwa Amerika, koso bedo ga e yo machalo nade mosemiyo agoni osebedo kuom thuolo mar wanyalo wacho ni kochakore higa mar 2000 nyaka sani 2020 en gimoro higni 26 25 kanyo, kata bedo ni nochunge matin higa mokalo, sani podi odhi mbele. Bende jopur matero mwandu gi e pinyno mar Amerika nitiere ga kod geno ni giyudo returns mapiyo piyo. Ok ni ka mwandu sechopo kuro iwacho makare ahinya, adera golo mwandu pacho ka kitere piny Amerika kitiyo kod ndege. En yo madhi mapiyo piyo to nengo ne ni malo. Japur kata jal magolo mwandu ne kaka tero pinje ma oko kosetiyo gomenda mathoth kotero gi oko kacha. Bende nitiere kod adera ni returns moyudo kata profit moyudo bende kipimo. Nitiere mano monyalo wacho ni yes, aloko hala makare. Kosebedo ga nango, Isaac? Erokamano. Gima timore adier kaka wasewachono ni ohala to nitiere maredi. To chike mag agowa gi omiyowa gimoro mwaluongo ni management of quota. Manyiso ni samoro nitiere kiwango monego bed ni jo Kenya oyienegi mondo giter mwandu maggi. Tibedo ni quota no en gima wan kod advantage. Omiyowa thuolo maduong' mar mondo mi water mwanduwa mopogore gi pinje mag Afrika mamoko. Koro nyiso ni adier market to nitie, chiro nitiere ma en mana ni walos mwandu e yo makare kolore gi chikego to water. Aito mar ariyo, sama watimo sama loso mwanduwa to watemo matek mondo mi water cost mar production piny. Adier sani wan gi technology mopogore miyudo ni miyo waloso mwandu yo mapiyo piyo to cost mar loso mwandu bende bedo mapiny. Koro sama watiego jopur kata jotimo ohala gi, gibiro bedo kod rang'iny mamalo mondo mi giket bei mar timo ohala no piny kata ma cost of production. Koro sama gitero mwandu oko Amerika to gin gi profit maduong'. Kamano. Iwacho kanyo management of quota. Management of quota ni tende nango. Ni kinde makoro mi Kenya thuolo malach. Iwacho ni moko kuom pinje ma wanyalo wacho ni wapiem godo en mano kuom ranyisi Accra. Wantiere kod Gabon kachiel kod Accra. Koka wacho marach. Management of quota ni e kinde makoro mi Kenya thuolo ni. Manyiso ni jo Kenya kende manyalo telo mwandu kose gine momigi ong'ala manyime. Mar tero mwandu to pinje moko gi ok ter mwandu maket kod mago kose nango. Quota no nyiso ni kadipo ni wach ni omi Kenya thuolo
mar tero lewni atamalo 42 to iyudo ni pinje mamoko inyalo mi matin idiyo negi to nekech chike mag AGOA omiwa thuolo mar tero atamalo no. Koro sama watimo ohala wacho ni Accra gi Gaborone to gi Nairobi gin pinje maluongo ni trade hub, yani kama tudruok mag ohala itimo piyo ahinya mondo mi sama iseloso mwandu ni to wuog mapiyo piyo. Koro iyudo ni advantage ma wan godo adira wan gi ndege kokadho Jomo Kenyatta gik ma iloso timore piyo piyo. Aito namba 2 wan gi organizations moko ma iluongo ni EPZ, Export Processing Zones. Koro iyudo ni jo ohala loso mwandu gi e zones gi, but sama giloso mwandu gi e zones go iyudo ni oshuru monego bed ni gichulo mar processing products go ni piny. Koro sama giseloso mwandu gi e EPZ go to gin gi thuolo maduong' mondo mi gilos ohala sama gisetero mwandu gi oko nekech cost mar production no ni piny. Koro quota no en mani dirisa moyaw ne Kenya mondo mi oter a particular product ni malo moingo pinje ma ok gin members mag AGOA. Matine ni pinje magin members of AGOA kata jokanyo mag AGOA ememiyo ng'ala manyime molo pinje mamoko. We wadhir Stephen Makosedo se loso yor tudruok mar mbui kendo nyalo riwore kodwa. Stephen, mbui mari no ng'adore matin mosainye kinde mano dhi mbele kod twak to nitiere wach moro mane lero kinyalo mana dhi mbele kod wach makamano kaito wach machielo gisani johala nyalo donjo e ohala kaka mage mago mag mwandu makaka mage mag tere pinyno mar Amerika kopogore kod wechego mag lewni kata textile mar mondo mi thuolo mar higni 3 ni wati kode yo makare kaka johala kata kaka piny Kenya mondo wati maber kod thuolo mar AGOA mar tero mwandu e pinyno mar Amerika duty free. Steven. Erokamano ahinya Tumos kuom ng'adruok e weche mag tudruok. Wacho ni weche gik molos gi lwet dhano gi samoro keloga shida, but koro ki ing'iyo kama natemo lero en ni wach mar AGOA ni iyudo ka koro omiyo Kenya gi johala ma Kenya mor mokalo nikech iyudo ka sani endi pinje mang'eny osemedo ushuru nikech piny tek kamoro amora. Koro gimbe gidwa ni mondo mi ka igolo mwandu e piny machielo kitere piny gi to chulo ushuru man malo nikech gimachielo ma gitemo timo en ni mondo mi gidong their local industries mondo mi gidong industry margi mondo kik mwandu mang'eny wuog oko ahinya madhi ketho weche mag loso mwandu e pinjegi makogo. Koro kiwacho wach mag mwandu sani endi kaka wan jo private sector gimowatemo jiwo jowa ma jo ohala especially ma Kenya window momiwa mar higni 3 ni en ni koro wang'iane weche mag value addition. Kik wateruru chai kaka wating'o chai gi gunia kwatero oko. Wakauru chai gi wapaket gi maber kata ka gin sachets kata ng'o mondo mi ka koro gidhi kucho gin value added products. Kik gidhi as raw products nikech kiyudo ka itero value added products koro idhi yudo kiyudo nwang'o man malo. Mar ariyo wang'iyo ni to koro bentiere apart from textile mosebedo ama weche mag lewni mosebedo katimo maber ahinya weche mag agriculture bentiere weche ama ohala moko mwanyalo jiwo jowa mondo mi gidonje gimowacho ni diversification, okay, mondo kik wadhi gi wach mar product achiel ama ariyo kata adek nikech kaka Kenya wan gi ohelni mang'eny kabisa. Isaac nosawacho weche mag digital services. Ing'eyo kaka Kenya king'iyo globally wan mbele ahinya weche mag technology. Koro bentiere kaka wanyalo export our technology to other countries ama kaka piny mar Amerika. Koro sani endi wajiwo jowa ni mondo mi wang'iane kaka wanya invest ama wanyalo keto pesa e weche mag developing our technology manyalo bedo exported. Mar adek wang'iyo weche mag leather. As a country kata kaka piny mar Kenya iyudo ka wan gi
dhoni ok en mala ahinya but wan gi potential e weche mag loso gine mwandu mag leather ama mag pien, iluongo ni pien, yes. Koro weche mag pien gi bawang'iya ni to leather wanyalo loso wuoch, wanyalo loso bags, wanyalo loso ang'o mondo mi watere pinje maoko kaka piny mar Amerika sani gi extension mano miwani. Then mar adek wang'iyo weche mag art kata gik molos gi lwedo. Iyudo kaka Masai loso ginene maber, beats mabeyo beyo. Koro wanyalo konyogi mondo mi gilos standards mabeyo manyalo bedo exported ana inyalo ter pinje maoko. Koro nitiere weche mang'eny mwawacho gi johala kaka wan jo Kenya National Chamber of Commerce. Kik mano tichwa kaka jo Kenya Chamber of Commerce ni mondo mi wapuonj jowa ni market nitiere ka, kendo kaka Isaac osewacho, market mar America about 400 million people ama million 400, mano market maduong' kabisa. To koro kuduong' kamano, ere kaka wanyalo take advantage gi thuolo mwayudo matin mar AGOA ni higni 3 modong'gi mondo mi wa maximize go ama waket go nweng'o odhi malo. Then gimachielo mabe wawacho en ni koro kaka government ama kaka serikal, nikech koro AGOA to sabiro tiyudo ka cost of production apart from jok maloso wechegi ama maloso mwandugi e EPZ, mana Isaac wacho ni luongo ni export promotion zones. Yudo ka jok maloso e EPZ yudo ka cost of production ni piny. Koro ka gitero mwandugi oko tiyudo ka gifetch ama giyudo nweng'o man malo. To jok ma loso mwandugi outside ama oko mar EPZ be nitiere kaka serikal nyalo konyowa mondo mi waduok cost of production piny, nikech sani king'iyo adiere yudo ka weche mag sitima ni malo, oshuru be oidho. Koro yudo ka iloso mwandu ni to mondo mi ochop ka kimedo weche mag transport, yudo ka koro cost of production odhi malo. To kendo mano dhi keto nweng'o ni kaka johala bedo matin. Koro wawuoyo gi government ahinya ni seche ma kata wa negotiate kod America kata agreement sani mana wacho mar STIPA, mar Strategic Partnership and Investment Agreement, wang'i be kaka wan kaka jopiny kapok wadhi oko kucho man mi wang'is mi oshuru man piny. To piny ka watimo nang'o mondo mi wakony jowa o produce ama olos mwandu gi gi pesa man piny. Then mogik ma adwa wacho en ni iyudo ka Amerika sani endi king'iyo kaka ohala nobiro ama kaka extension nobiro. Koro wang'iyo ni mondo mi dongruok kik obed abeda e Nairobi, Mombasa gi cities madongo dongo. Di be piny kuko kaka an awuok Homa Bay. Kwadhi Homa Bay wang'iyo ni to mwandu mage mawuok Homa Bay, kidhi korwa rabuon timo maber ahinya. Ere kaka wanyalo loso rabuon ni mondo mi obed kata crisps. To crisps ng'eni kisaloso ama mimuodo machalo deyo ni kilose maber mi package maber to bro dhi oko kucho kendo obro konyo ahinya weche mag export. Kidhi kamoro kaka Kochia yudo ka gin gi mananas. Ere kaka wanyalo konyogi mondo mi mananas gi wakete cans. Ang'eyo kidhi pinje maoko yudo ka mananas okete tins matindo tindo kama to kendo gin pesa mang'eny kabisa. Koro wang'i ane mondo mi kik wa develop to Nairobi, Mombasa gi other cities. Wang'i also what we call rural development and the rural economy. Mano e gima nadwa wacho, erokamano. Ilero kanyo makare ahinya kata kamani gisani wakao yoyo madundo gisani nyakora muge jwang chwala med chwalo ote magi kokale nambwa mar ote machuo kari adek auchiel nono mbui maro mar Facebook beni nyalo chwale ote magi achiel kachel kod YouTube kama wantiere live. Wakao yoyo madundo gisani waduogo wadhi mbele kikidhi mabor. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready?
kaunti ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year starts asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Machigni nyakoromonga juange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakagiwa sani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakura magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Machigni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e telo mogik e twak marwa e chenro mar piny kama nono winjruok mar AGOA mano toka ka od bura mano mar pinyno mar Amerika ne oyie mar mondo mi tudruok mano mar timo ohala e kind piny Kenya kod pinyno mano mar Amerika kokalo e AGOA mano African Growth and Opportunity Act odhi mbele kod thuolo mar higni 3 mabiro. Ma en bang' ka luoro ne nitiere higa mokalo ka jatend piny Amerika mano Donald Trump ne ochungo winjruok makamano gino mane omiyo johala ahinya to mago matero mwandu e pinyno mano mar Amerika obedo kod kibaji. Kata kamano gisane ginyalo buonjo kalore ni chieng' tarik 13 dwe mokwongo mano ma higa ni mar 2026 e odiechieng' ma Congress mar pinyno mar Amerika ne okalo chik mar mondo mi mano winjruok mar AGOA odhi mbele kuom thuolo mar higni 3. Kapo ni kitudri kodwa gisani antiere kae kod welo Isaac Nyateng' ma en jakanyo mar Kefis kachiel kod Steven Makos
Makosedo, jakanyo riwruok mar johala mano ka Kenya National Chamber of Commerce and Industry no tudore kodwa e yor lony manyasani mar Zoom. Ka wadhi mbele kod twak marwa Isaac, e kinde makoro wantiere kod thuolo mar higni adek, kupogore kod wechego mag chai, wantiere kanyo kod kahawa, wantiere kanyo kod maua, kaachiel kod lewni mabende watiere pinje maoko. Bende paro ni nitiere moko kuom mwandu ma piny Kenya nitiere kod potential mano mar golo mwandu go e pacho kae kendo gitere pinyno mar Amerika e yo makare mar mondo mi wamedane kwan mwandu mawuok e pacho ka kadhi e pinyno mar Amerika. Kiko beda ni higa ka higa en mana lewni, en mana majan mar chai, en mana mar kahawa kende, to mwandu mamoko seche moko towe pacho kae kalore ni chiro tin, to pinje maoko to seche moko chiro nyalo bedo maduong'. Erokamano. Nyikwara Moga Jwang, daher mar wacho ni wantiere kod mwandu mapok wamedo mijing'o. Wuoyi seche ka ni chakre Januari higa mar 2014 nyaka kawuono wasetero mana 125,000 metric tons mag olemo. To olemo gi iyudo ni gin olemo ariyo kende sani. Mano en mananas kod maembe. To mananas kod maembe gi gima timore sani ni onge mananas gi maembe ma watero ka gin fresh. Wakao gi to watuoyo gi. Koro nitiere olemo mamoko bende ma wanyalo medo puro aito watimo negi gima oluongo ni processing no mondo gichop ka gituo nikech wacho ga ni nitiere chike mag sanitary and phytosanitary standards. Tiyudo ni gig pur ma fresh pod waonge go teku maber mar tero gi nikech chike gi pod tek ne wa. Iyudo ni ma wasetero go gin mana gima gin olemo motuo. Koro kidhi kata mana Homa Bay kacha County of Endless Potential, nitiere maembe mi ipura pura to jowa pod puro maembe moro machon cha ma kikete laki to owino dwa nego laki. Tiro ni sani nitiere maembe moko ma olosi ma bang' higni 5 maembe olo ma dwa mana go yath piny. Tiro ni gigo ko pod wakia dala kuchocho nekech ok wang'iyo gi loso modernization kata keto nyien mar production. Owadwa Steve wuoyo weche mag mananas. Kidhi olare ka indiki kadho kidhi Homa Bay town. Iyudo ka samoro nitie mananas moko ma oket mana oko kanyo ma samoro setop nikech iketo gi e chieng' okinyi godhiambo ma gi lose the value. Koro kadipone wanyalo timo gimoluongo ni value add no. To nekech mananas no sani olare kanyo ero kata kidhi mbele kucho Ramba ka Bondo kocha. En gima kikete puothi to nyalo chiek adier. Koro gin gik ma wanyalo medo mondo watimne gi processing tuogi mondo mi wabed gi access mar market. Aito mar adek ka waweyo weche mag lewni. Adier inyalo yudo ni sani nyithiwa owuok e mbalariany mopogore opogore kata tiegruok mopogore opogore to gitimo gima waluongo ni gathering of information very, very fast. Miro ni ka nitiere wach monego bed ni ng'eyo kuom wach moro sama tin osedhi cyber kata mana simbe to timo chenro ma pio to timo research ng'isi ni mwandu ni kido ni mondo time tima. Koro wanyalo kata mana tiyo gi chenro noero mar tiyo gi digital space no mana kaka asewacho cha. Gigi pok watimo negi nonro matut mondo mi wawach ni adier wasechopo rang'iny mar tiyo gi that space. Koro wantiere gi mwandu mang'eny ma ok dawach te to wang'e mana weche ma winja wacho go nikech adier higni 3 to tin. Koro watima siniani mondo mi kik higni 3 gi kadh kako advantage. Ato kinde madhi mbele ko twak ma kwa dhi kwa tieko wabu bedo kwa penjore ni what next after higni 3 gi. Bende koro winjo be ni Kenya temo mar mondo mi omanya winjruok machielo mar mondo mi agoa obed extended koso winjo be ni koro wamanyo yore mamoko mago mag loko hala wadhi kata en afkat ma bende wang'eni wantiere godo mano bende thuolo ma Kenya nitiere godo mar loko hala. Kata kamano yena mar mondo mi adhi ir Stephen Makosedo. Stephen nitiere janeno amoro kae Ruth Nyathio Chieng' ma upenjo kata kamano ng'isa ni podi walalo Stephen Makosedo matin. Waya penjo ni Nyateng. Ruth Nyathio Chieng' ng'isa kae ni sani mwandu mawuok oko thoth pachoka. Import ohingo export. Penjina jalony ni ma timore nikech ang'o? Ng'ama owinjo bed blamed ka
kose mwandu mawuok pachoka onge value aluo twak ka anu moja enako. Mano penjo mar Ruth Nyathi Ochieng. Erokamano Ruth Nyathi Ochieng. Mano penjo maber kabisa. Iyudo ni samoro gik mwandu madonjo pinywa ka ng'eny moingo mwandu ma wuok oko. To wadwa mako sido no wuoyo maber kabisa ni inyalo yudo ni nitiere processing ma itimo ne products kapok ng'ama iluongo ni end user otiyo kodgi. Koro ma osebedo challenge maduong' ne Kenya nikech sama watimo processing cha to waketo addition wa value add products. Koro iyudo ni industries ma wantiere godo Kenya pok ochopo e rang'iny monego beni mwandu ma waloso Kenya ka nyalo attract standard mantiere pinje ma oko. Koro iyudo ni sama Kenya loso mwandu gi to jok ma timo hala gionge kiwango mar timo processing no to imports bedo mang'eny maingo export. Aito mar ariyo iyudo ni sama timo hala adira gi weche mag oshuru gi. Samoro oshuru ma piny machielo yudo sama gi import e Kenya nyalo bedo matin. Koro iyudo ni wa attract gik ma wuok oko mahingo gik ma dhi oko. Nikech samoro ka watero oko to oshuru bedo mang'eny. Koro mano miyo samoro gik ma mwandu ma wuok oko bedo matin maingo madonjo iye. Erokamano. Ato penjo machielo mabende anno ka ipenjo kae, wasomote mar Injinia Lazaro Monde wacho kae ni winjruok mar AGOA e kind Kenya kod Amerika ni kod benefits mathoth. Mano emane okelo kembe mag EPZ mabende ondiko thousands of Kenyans to kendo generate billion of dollars in revenue collections and foreign exchange. Koro nitaka ni koro anyalo advise Kenyan government kama kaponi they are serious about creating employment kod expansion of their revenue collections to mondo giket cheka ni kambe madwani o export from Kenya to nyaka ging'e kembego giger kembego e Kenya kae nikech nyaka wakau advantage ni Kenya is the only country in East African region mapod ome that privilege. Mano paro malewa ahinya kanyo kowuok kuom Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Penjo machielo mabende ipenja kae mano kokale namba mar 36000. Openjo kae ni ang'o momiyo mwandu mathoth itero e pinje maoko. Nyalo bedo ni piny Kenya kae onge market moromo minyalo use mwandu go kosa ang'o matimore. Erokamano. Apani jawinjo wano ni kare. Samoro market mantiere Kenya ka ja ohala nyalo uso mwandu ne to awachi ni achiu mfano mar nyanya. Iyudo ni ng'ato nyalo tiyo gi siling 2,000 mondo los nyanje kata manyalo golo kilo 150. To kogole Murang'a to kele ouse Nairobi ka to 2,000 mondo tiyo godo no en mana 50 kende monyalo yudo 5,000 ohala monyalo yudo kuom mano tiyo godo. Ko iyudo ni market mantiere e piny within Kenya inyalo ni ohala kata profit ma ja ohala nyalo yudo ni piny. Aito mar ariyo ibiro yudo ni wantiere gi gima luongo ni post harvest loss. Sana mwandu mawuok e puodho samose kae cha to iyudo ni bang' ndalo machuok to sekethore. Koro mondo mi ja ohala ang' ne kunge mondo tere oko biro chak miye tich mang'eny ma samoro kaka nawacho ni waonge gi access to information. Koro weche mag post harvest handling ni osebedo tabu ne wan kabisa nikech samotere oko tiyudo ka osetop kata kudi moro chame. Koro mondo kokete kata mane e supermarket to ng'ama nyalo ng'iewe onge. Kamano. Akia kwase yudo Stephen Makosedo kose tudore kodwa. Stephen Makosedo ageno ne iluo kata kamano pod wantiere kod ng'ikruok e yor tudruok kode e yor mbui. Kata kamano wanyalo dhi mbele kodi Isaac. Mana penjo mabende apenji kanja wadong' mana gi dakika matin kende to atiko twak marwa okinyi makawuono. Iwinjo kanyo ka Stephen bende otemo lieko matin ni ka bende wanyalo bedo kod gigo miluongo kanyo ni trade agreement kod pinyno mano mar Amerika.
Penye nyalo bedo ni bang' higni adek nikech adiera kinde mane jatend piny Amerika Donald Trump odonje telo ji ne ok ong'eyo ni seche moko wach agoa ni inyalo chungi kendo koro nitiere mana pinje mi ibo bed kipuodho. Penye ni bang' higni adek gi piny Kenya owinjo bed ni koro wachomo kanye, owinjo bed ni koro wadhiro mar mondo mi koro wabed kod wanyalo wacho ni winjruok mochwere mano mar agoa kod pinyno mar Amerika, koso owinjo bed ni koro wadonjo seche moko wang'iyo yore mamoko kaka mano mar Africa Continental Free Trade Area mar mondo mi wamed timo ohala wan kaka jo Afrika, koso owinjo bed ni timore e yo machalo nade bang' higni adek gi ber ka bende wang'iyo mbele ahinya to ne jogo mantiere e sekta mar ohala. Erokamano. Jowinjo adiera mana kaka ne oler ni higni adek gi waka gima biro timore bang' kosekadho. Lakini sirikal marwa berga kabisa kuom timo negotiations mondo mi gik makamagi chornwa mbele nikech kaka notimore tika 13 dwe mar achiel mano miwa extension ni. Adiera antiere kod geno ni pod wabiro bedo kod twak mang'eny mondo mi chore mbele. To kata ka ok ochore mbele to mana kaka iwacho ni wantiere kod Africa Continental Free Trade Areas. Wanyalo bedo kod wan kaka jo Afrika giwegi wantiere kod chiro maduong' e pinywa mar Afrika. Emani samoro iro ni mondigol mwandu ni Kenya itero Uganda, katigol Uganda itero Tanzania, mawacho ni ma East Africa Community to ushuru pod ni mana malo. Ushuru ni malo moloyo mar dhi Amerika. Iro ni samoro ushuru ni malo kata gipimora pima. Koro kadipo ni wanyalo bedo kod negotiations e pinywa mar Afrika ka ni wabedi kod free trade areas kata gimoro samoro luongo ni regional blocks within East Africa. Standards moko mane winjo kawacho kata mana SPS go kigolo mwandu ni kata bando igolo Kenya tiketo itero Uganda to tuo mantiere Kenya nyalo ni en achiel mana tuo matimo Uganda kata Tanzania. Koro kawa timo negotiation mawa harmonize standards gi tibro ido ni cost matimo ohala e Africa didok mana chien to kodok chien to en ohala ne jok matimo ohala nekech profit share pod gibiro dhi mbele mana ka giro to mogik nitiere bende tudruok mang'eny kata discussions ma pod dhi mbele mondo mi sama wayaro product mana awacho ni pok watimo full expansion kata exporting potential cha ka waloso product manyien nyalo bedo gi lomba ne Amerika magacho ni jowadwa kata bedo 3 years gi orumo wanyalo yienu mondo mi products moko achiel ariyo adek upod tim mana mbele odhi mbele gi kelo Amerika ka waluwo chike mane nitiere agowa gi. Erokamano. Atwangi ni e thuolo makoro medwa ni mano mar higni adek mar timo ohala e yo makare kod pinyno mano mar Amerika okelo mor ne jo ohala manitiere export industry. Kata kamano un kaka Kefis useikore e yo machalo nade mar mondo mi uneni koro uting'o malo kwan mag mwandu mawuok e pacho ka dhi e pinyno mano mar Amerika. Inyalo to e thuolo mar higni adek nikech sani kata bedo ni watemo goyo mbaka mar mbele to higni adek gi mene koro nyaka utilize gi e yo makare. Kefis oikore mar yo machalo nade mar siro jopur matindo, jopur madongo kaachiel kod jo ohala magolo mwandu e pacho ka katere pinje maoko. Erokamano. Achiel kuom gima Kefis timo en tiego jopur. Nekech awuoye gine standards mane owacho ni ler mar del kata ler mar plant miluongo ni sanitary and phytosanitary standards. Koro Kefis medo tiego jo pur mondo mi ging'e ni to chike mage ma Amerika oketo kuom mwandu mopogore opogore. Namba 2 wantiere kod tero services machiegni ne mwananchi. Koro EPZ export promotion zones mane wawuoye ka sani kaka Kefis watero inspectors wa mondo mi gibed kama itime processing no. Achiel kuom gi Tilizi ma but kidhi Naivasha ka wan gi inspectors ma dhi kuno ero ok ni koro ja ohala biro nyaka airport kata dhi cho Muguga ni dhi manyo inspection. Koro wan gi routine mondo mi sama iseloso mwandu ni motimne value addition e EPZ gi to in gi inspection process matimore immediately mondo mi gik mana wacho ni post harvest lost ka kik mondo wabed godo. Ato mana dek wantiere kod gima luongo ni traceability. Traceability en ng'iyo ni maua mane oterne ja Amerika cha
king'iyo kumo ae to bende diyud ni nowuok e puodho miluongo ni Murang'a Farm. Koro traceability no KEPHIS temo matek mondo mi okony jopur mondo mi sama gimoro timore Amerika ni mwandu moro ter to ok oluwore kod chik cha. Wanyalo luwo kuma no pure ma wawuog gi japur ni next time tim kama mondo mi chieng' machielo kitero mwandu ni kik mondo tim rejection kocha cha. Erokamano. E thuolo mar higni 3 kama koro med godo mano timo hala kod pinyno mano mar Amerika mano kokalo e winjruok mano mar AGOA. Bende nitiere chike manyien moketi obed mago mag compliance kaachiel kod certification kose gin mana maka mosebedo katiyo kochakore higa mar 2000 nyaka gi sani. Erokamano. Chike en gin gik ma pile ka pile lokore. Kaka wanyalo wacho weche mag sanitary regulations, inyalo ni kawuono nitiere virus mar plant fulani ma wuok kaka ndalo moko mane tuo mar bando nomako narok to ji nokia kuma noaye. Koro pile ka pile tudruok mar KEPHIS to gi Amerika timo gima luongo ni pest risk analysis. To pest risk analysis ni en gima wang'iyo ni to kwiri mar wadudu kata tuoche mag mimea manyalo pono biro sama ne wagalore cha. Bende nitie moro ma owuokie ma ne pok wang'eyo. Koro sama gino timore to chike nyaka loki ma wabed gi trade agreement kata watimo gima luongo ni plant health regulation kata chike mag ler mar mimea gi. Aito ka wasetimo chigo mopuodhore ni yawa kido ni mondo itier kata mana chai kata mana gima kama kata kama ka watudore kata mana gi serikal kaka migao kaka ma Kenya Bureau of Standards to waloso standards gi to wa communicate ne jok matimo hala ni chike gi olokore. Koro lokruok mar chik ok en gima timore chiel, en gima timore pile ka pile mondo wabed gadira ni ok wabatisha chiro marwa no. Shuja Victor Tieno Maura wacho ni an japur mar oil palm tree magolo mo mar tedo mano biofuel. Iloso go kata cosmetics gi mamoko. Bende nyalo tero mo Amerika ka alose mang'eny. Mano penjo mar Janeno Maro. Erokamano. Kaluwore kod data kata statistics mag trade. Wayudo ni mo mar avocado wasetero Amerika. Koro palm oil ni bende onge gima ditam ni wanyalo tere kocha. Koro gima timorega en ni ka itudori gi chiro mar ng'at man Amerika to sirikal ni ready mondo mi otim ni certification monego beni timo kapok itero mwandu no oko. Chiro no tudruok mar chiro no itimo nang'o? Wacho ni migepni mopogore e sirikal nitie part magitimo. Koro, for example, palm oil mawacho no, ibiro ni en gimo bedo processed. Manyako bed gi quality standards mag jok panja kaka migao mag KEBS. KEBS biro ng'iyo kantiere kaka en crude oil no. Obiro ng'iyo gik molungo ni storage paste. Koro idwa ni sama idwa ni mondi chaki to wantiere gi mbui moro ma waluongo ni Kenya Information Info Trade portal. Koro inyalo dhi kanyo tidiyo to ipenjo ni adwa ni mondo ater palm oil Amerika. To biro mi gik monego itim from step 1 to step 2 kuom migao mopogore. Kidhi KEPHIS number 1 to the last. Kidhi KEBS number 1 to the last. Kidhi migao makama. Koro mane modo ni mondo mi jopur obed gi ng'eyo ni sani information mar ohala e piny mangima wanyalo yudo portal no miluongo ni Info Trade portal mar Kenya. To e ohala ni mano mar golo mwandu ka wadhi ka watieko wadong' mana gi dakika maderoma 6 kende to watieko twak mar okinyi makawuono Isaac. Ka ng'ato koro dwa ng'ado bura ni en koro kalure kod thuolo mar higni 3 ma koro medwa ni ambe koro we akaw advantage mano mar thuolo ni. Ber ka ng'ato tero mwandu kaka ng'ata chiel kose ber ka jopur riwore to mano mwanyalo wacho ni nitiere kod returns mathoth ahinya nyaka utudore kod kaka chiro nitiere pinyno mar Amerika. Ber ka ng'ato tero mwandu as an individual ki en kose ber ka koro giriwore kata jopur achiel 2 3 kata par moko ema koro giwacho ni mwandu wagi ero koro gin quantity makamawe koro waket gi kanyakla water gi e pinyno mar Amerika watima kare kod thuolo mar higni 3 gi. Erokamano. Ne jowinjo magwa mag nyikwara mogi da wachi ni ka wang'iyo thurwa piny kacha
to kata mana Kenya iyudo ni land system en gima pod nitiere joka kwaro. Koro kata ka ne onego bed ni itiyo gi eka 10 mondo mi itime lose mwandu ni moro to kinyal. Koro nyaka achuna ni nyaka iwuo odhiambo wuogo tino moro tino wuogo kelo moro kata gi Kamau moro mondo ji onywakre mondo mi mwandu mawuok kacha nyalo romo kiwango makata ka korutero to ji wacho adier Kenya timo ohala. Koro daher mar jiwo jowinjo ni ber kadipo ni ok inyal achung' kenda nekech nengo mar timo ohala ni malo. Ji koro tudre mondo mi ng'ama nigi gorogoro achiel mar bando kacha kata mananas lodi 2 en bende obedi achiel kuom jok makoro ohala mitero volume mitero okono mondo mi ji oyware ng'ano oywa bad wadgi ng'ato oywa bad wadgi. Gigi kotimore tiro ni koro wanyalo bedo gi duol motegno ni wan kaka group ni wadwa ni mondo okonywa. Tiro ni kaka sirikal sani konyo gimiluongo ni agricultural financing. Koro ka ji obede group moro to loso mwandu gi tinyalo yudo mondo mi udhi piyo mondo miu pesa kata mar agricultural financing en yot moloyo ng'at achiel ma pod dasore ma kata mana puodho onge godo kata mana oteku mar timo ohala onge godo. Wadongi dakika 4 kende twatieko twak mar okinyi maka dago mar mondo miwa wach ni mogik ahinya to kaka thuolo ni mano mar agoa makoro mednwa mar thuolo mar higni 3 bro konyo e jowechego mago hala keto mwandu kachiel koda nyayo thuolo mag tije ne rawere pacho kaka watieko Isaac. Erokamano. Nyikwa Ramogi daher go erokamano ne Ramogi TV kuom thuolo ma ochiwo makende mondo wagoye mbaka. Daher mar wacho mokwongo ni thuolo to nitiere mar higni 3 to watim siniani mondo mi kik obawa. Adier sani sirikal jiwo matek mondo watimo ohala gi pinje maoko. Koro ka wayudo drisa mar Amerika ni to waring matek mondo mi wakaw thuolo no watimo ohala kod jo Amerika. To ken kata Amerika kende inyalo yudo ni kata mana jok man tiere gi thuolo mar timo gigo eko mana kaka awacho cha wanywakre uru mondo wabed kamoro achiel. Mar ariyo wantiere gi gima samoro wawacho ni iluongo ni ohala pur mar ohala or agribusiness. Jowas pod timo mana pur moro mar kao gorogoro achiel to dhi okomo bando to chamo bang' dweche 2 to pesa no rumo mondo no rumo. Koro waonge gi information matimo agribusiness keto ohala e pur kata ohala mar gik manade ma watimo dala. Koro me wabed gi rang'iny mar bedo gi knowledge mar agribusiness. Aito mogik samoro wapuro kata watimo ohala to wan gi shocks mag biashara. Koro wantiere gi gima oluongo ni agri-financing insurance Koro nitiere migepi manyalo timo ni insurance mar ohandi ma samoro nyalo yudo ni ne iloso mwandu ni to pe ogoyo pesa ni manyingo matin to orumo. Koro wabed gi thuolo mar yudo information ma wanyalo timo godo insurance mag mwandu mwatimo. Aito mogik kaka chenro mar KEFIS adier wabed gi thuolo malach mondo mi wamany information. Nikech sani information giwacho ni eteko. Information is power. Wamany teko mondo mi wang'e ni to gima nade madwarore mondo watimo ohala kod jowa mawuok piny mar Amerika. Agoero kamano mang'eny kabisa jowinjo marwa makawuono kokadho kuom Ramogi TV kuom thuolo mar twak mar ewi agoa. Erokamano ahinya Isaac Nyateng jakanyo KEFIS mano Kenya Plant Health Inspectorate Services kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono mar mondo mi bi wabeda kodi e twak. Wagoyo mos ahinya nyaka Ramogi John Stephen Makosedo nobedo kod ng'ikruok e yor mbui mane momiyo ok wanyalo bedo kode e twak e thuolo malach. Kata kamano ang'e ni nitiere paro mopogore mane ochiwo paro maliw kotudore kod winjruok mar agoa. Nyaka Ramogi John imbe ndagoni erokamano ahinya kuom bedo kode nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak maro e chenro mano maro piny. Mana kaka iwinjo ka in ja ohala magolo mwandu e pacho ka to tere pinje maoko ne nitiyo kod thuolo ni mano mar higni 3 ma omednwa e bu winjruok mar agoa mano mar golo mwandu e pacho ka kwatere pinyno mar Amerika mar mondo mi wating' malo yuto marwa ahinya nyate pacho ka nikech wang'eyo ni koter mwandu e pinje maoko to piny Kenya bende nitiere kod yuto mayudo. Nyaka Ramogi Jwang' wakawo mana yueyo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.
Diek mag chak wan gi varieties mang'eny. Wan gi Trockenberg, wan gi Alpine, wan gi Sanen, wan gi Nubian, wan gi Nigerian Dwarf. Koro wan sani apidho Sanen. Koro Sanen ema nigi chak mang'eny. Refisha ushinde. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom